how they will be resident at their home, and also together with the organizing with other stakeholders. Tok iko skul primar ma Endarasha ibiro yawa yanga e giko duweni ahinya ne ikruok mar penj mar KPSEA mibiro tim dwe manyien. After 1 week, the other week, we shall be able to see how the school will be reopened afresh. We, of course, with the consultation of even the parents and all the other stakeholders who will be involved in the opening of the same. Duoko mar nonro e wi gima ne nyalo kelo majno igeno ni biro wuok e giko mar juma manyien ka Murugo singo ne jopuonjre 21 manowito ngimagi nyaka yud ratichgi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Gavana Manyamira Amos Nyaribo otony kendo e tielo mar ariyo ma MCAs mag county no ne temo thiche oko e apis. Kuom MCAs 34, 12 kuomgi ne osire lwedo kama moko 22 ne dwani gole e apisi. Kwan mar gole ne orem gi ombulu achiel. MCA ma ogwel e loduon buch Wiper Evans Juma Matunda ema ne opedho twak mar dwaro mar thicho Nyaribo e telo ka oyude gi ketho chik kendo tiyo marach gi teko mar apisi mare. En dweche apar nyaka ne MCAs tem golo Nyaribo e apisi. Has been exhibited in this motion to show the linkage between the alleged action and the conduct of the governor. Number 2, no evidence. The charge and evidence do not provide the link to the governor on any of the grounds. So, based on that submission, we are going to submit on 2 things. There is no nexus, and the charges do not meet the constitutional threshold for impeachment of the governor, such that there is gross violation of the constitution and there is gross misconduct. Jatend duond bura mar NARC Kenya Martha Karua kod nyawadgi mar Third Way Alliance Ikuru Okot oseo piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho ni osechwalo Kenya nyaka ibugo kagitwak kod jofwamb weche e bore Nairobi. Jotelo goseyo sirikal kuom chayo katiba, ratiro mag jopiny, nyayo mibadhi kachiel gi keto e tim chenro manyien mar siro som jopuonjre ka ok okaw pach jopiny. Chris Owino nigi ler. E gino mane gipimo kod twak moyedhi e wi chal mar piny Kenya, jatend duond bura mar Kenya Martha Karua, jatend Third Way Alliance Dr. Akuru Aukot kod Dr. Muhisa Kitui onyiso luoro margi ni piny Kenya ochomo kamarach. Karua lero ni okang' mar obila nego rowere mohewo 60, hinyo momoko 100 kod lal kod mamoko 60 e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z en ranyisi makende ni piny owacho mar Kenya Kwanza okomiyo luor ratiro mag jopiny mag timo ng'anyo. Over 60 people, according to the Kenya National Commission on Human Rights, lost their lives. Over 60 others still missing, hundreds injured, some gravely, with close to 200 hospitalized. The unprecedented falsification of official records at the city mortuary in Nairobi at the behest of security agents and refusal by the authorities to give accurate accounts leave the nation in darkness as to the actual numbers of the dead. Korka kore, jatend duond bura mar Third Way Alliance Dr. Akuru Aukot okwayo oganda jo Kenya mondo kwed chenro manyien masiro somb jopuonjre e mbalariany mana kane gikwedo chik mar omenda mar 240. Kalore kod Dr. Akuru Aukot, chenro makamano dhi tamo jopuonjre mawuok e anyuola mochando chopo lek margi mar dhi somo e mbalariany. The VSLF model is not just a policy failure. It is an ideological assault on the most vulnerable among us. This shift from public responsibility to private burden is nothing less than a transfer of wealth from the powerless to the powerful. It is a tactic designed to push young Kenyans and their families into deeper financial despair, forcing them to carry the weight of a system that should, by every moral and constitutional measure, support them. Twak makamano bende omulo gope mag piny Kenya, kama jagoro machon mar riwruok mar piny mangima mochung'ne ohala kod dongruok, Dr. Muhisa Kitui oseo sirikal kuom tiyo kod omenda mathoth e chulo gope kar chwalo chenro mag dongruok. Dr. Kitui omedo wacho ni gope mag piny Kenya maromo trilion 11 en nyororo ma utweyo oganda jo Kenya duto kata nyithindo ma inyuolo e kindeni
kata odoko ni okong'ere ng'ama ne okawo hola makamago kaachiel kod gik mane omenda makamago otimo gino ma omiyo oganda jo Kenya onego tamre chulo gopego. We have become beggars in our own country, beholden to international financiers whose interests lie not in the development of Kenya, but in the perpetuation of our financial dependency. Because those resources have been squandered, the dreams of development have been traded for the nightmare of austerity, all in the name of servicing a debt that should never have been incurred in the first place. What we are witnessing is a form of modern day colonization, not by foreign powers with guns and flags, but by faceless financiers and shadowy intermediaries. We are being colonized by debt. Jotelo go bende owuok tumuso kod piny owacho ewi mayo jayal buche madoho mamalo Justice Lawrence Mugambi jorit mage kagiwacho ni mano en temo buogo jotich mag doho. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Katiba mar Kenya oketo weche arita kaka ratiro mar oganda kendo kata obedo ni oganda ojiw mondo okonye jiwo arita, sirikal ema ni kod ting' mokwongo mar rito oganda kod mwandogi. E higni ariyo mar jatend piny William Ruto, arita osebedo nade? George Bati miyo waler. Arita ma en achiel kuom mise mag kwe kod dongruok kendo ratiro moketi e pend chike mapacho ka. E higni ariyo mar jatend piny William Ruto, jomoko osebedo ka seyo rochruok mar arita. Tindwa toma lead, oganda wa toma lead, jodongo toma lead. Wayuak ni jokonywa ne kagwan gi chandruok. Ka sirikal yango chiwruok margi en ni Kenya obedo kod arita mongirore. Their days are numbered. We will fight them on land and from the air. Bang' ne ka oligangla ranyisi mar kawo ting' mar rito piny, jatend piny William Ruto osebedo ka yango kenge mag neno ni arita ongirore. Bang' ne golo chik ne jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo ogur iwe nyandwat mar Okak kendo singo medo tiyo kod jolweny e jiwo arita. Nimemwambia Profesa Kindiki atoke ofisi Nairobi aende aishi kule North Rift mpaka hiyo mambo ya wananchi kupoteza maisha yao iishe. Tumeanza operation ya kutafuta sehemu hii yote mahali kuna wizi wa ng'ombe. Lazima tuhakikishe usalama umerudi. Kama itachukua miaka 100, jeshi watakuwa huko miaka 100. So hamuna shida. Weche mag arita sani nenore kama ojiwore gwego. Okang' mane en jawache lo bila Charles Owino koni nyalo bedo makare ka oket mbele weche mag dongruok e gwengego kendo kedo kod johala ma odonjore kendo siro kuo mag jamni. Areas mag North Rift go, some of them gin kuonde ma hardship areas kaka Turkana, some parts of Samburu and Pokot, and some parts of Baringo. Wager schools, and that is why ni neno ka jatend jalweny milongo ni soft power, jatend jalweny the late Ogola Notho kanodhi inspect schools in those areas. Mani longo ni soft power mokigori gi ji. I develop schools, some of them are boarding, imayo gi morans itere school. Gimose timore ni some businessmen jo hala osedonjo e sponsoring kuo mar dhok. E wi lweny manobedo Sondu, Owino lero ni ber ka ogendini obedo kanyakla kendo many kaka inyalo tiek weche mag siasa manyalo nyayo sigwe kindo gendini. Jolango gi luo osebet ka kwalre dhok higni mang'eny, but ok wabed gi skirmishes. Samineno ka nitie skirmishes to ng'eni siasa ni e iye. So gimwa need is cooperation. Wanyalo bedo gi elders from this side, elders from that side, to wabedo ga strong community policing system. Luar mar ndek jolweny manokelo tho mar manen jamadar mar jolweny Francis Ogola ne onyuolo penjo ewi weche mag arita e sekta mar arita. Kaluwore kod bedo ni motelo ne luar mar ndegeno, mamoko bende ne osetimore ka oting'o luar mar ndege manoting'o mane en jatend migawo mar jolweny Aden Duale kod machielo manotimore Kajiado kendo kelo tho mar jolweny ariyo. Kata obedo ni jatend piny ne ogolo chik mondo tim nonro kendo chiw duoko ewi masira mar ndege manokelo tho mar jamadar Francis Ogola. I have full confidence that General Omenda and the team he has appointed to make sure that all details are laid bare on the accident that took away the life of General Ogola. Oganda pod rito mar ng'eyo gima ne okelo luar mar ndegeno. Rapim machielo manoketo sirikand Ruto e ratile weche mag arita en ng'anyo mar kweth rowere mag Gen Z, kama nose obila kuom tiyo kod teko ma okalo kiew
kendo se sirikal kuom golo jolweny mondo kony e kelo kwe e kinde mag ng'anyo. Ma ne omiyo jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebado obila mang'weyo maling'ling kata NIS kuom minde tich. We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government and the people of Kenya. Kalure kod Charles Owino, both manyalo bedo ni osebedo katimore pacho ka e weche mag arita en nek manotimore Kware, ka penjo en kaka Uganda ne inyalo negi ka ok apisa mag arita ofwenyo. Incident moro mane waneno marach manotimore Kware ni ne nyalo bedo ni nego ji e wito kanyo ni to onge information ma jo arita kwe ni godo. En lapse mane duong, but I pray ni from gima notimre no aparo ni koro jowa mane ground, jo intelligence, jo criminal, jo DCI intelligence, the general intelligence to kod obila mamoko aparo ni koro gin chonjo. Owino koni higni 2 ma jatend piny William Ruto setiyo. Arito sejore kata kamano medruok kuo mag nyamburko bende odwa medore kaluwore kod pek manitie keto rameny mag wang' dede e bombe mathurka. Cases madongo dongo kaka manineno ni robberies nyocho dok piny kabisa. Waonge gi major robberies kaka matimre e bengi kata mikwalo ji e supermarkets. Level mag robbery odok piny kabisa. Gimodhi malo gin gik moko kaka kuo mar mtokni. One reason momiyo kuo mar mtokni omedore en wach the IC3 marwa mar sirkal ndalo moko chien kanyo bedo gi shida matin. Ka idwe mar adek sirkal ne onyiewo masinde mag lweny ne obila mondo kony jiw arita. Owino lero ni nyaka med ket maino e lony manyasani mondo kony e neno ni arita obedo makare e gwenge duto mathurka. Wach mar arita kwe gima sani important ahinya en gimiluongo ni technology. Along the borders wadwaro cameras ma very strong. Wadwaro drones, like ineno ka jogo keto ne ji IEDs, improvised explosive devices, so when a vehicle comes, goes on top of it. So wadwaro drones ma can detect before even you send in buses or something. Munyalo bedo gi drones in front, munyalo detect ni now there is an ID here, and then it can be removed, and then you proceed. So it is very expensive. That is why even IC3, the cameras in town, mane konyowaka, maintaining those cameras they are not very cheap, and we need to install more cameras. Arita en ratich Uganda, kendo en ting' mar sirikal mondo chiw arita ne jopiny kod mwandugi. George Bati, Ramogi TV. Chenro mag wuoth ne orochore e apaya ma Magadi kadhi Rongai kalure gi ng'anyo mar jopuonjre mag mbalariany ma multimedia mayuak ewi midhiero magiwacho ni okwako ngimagi e kar tiegruok no. Jopuonjre go yuak ni gisomo kendo gidak e lwasi ma ok ber kendo onge mar pi kinde ka kinde en gino marocho ratichgi. Bende giyuak ewi midhiero mar lala mar teko sitima to kod medruok mar omenda magichulo ne chenro mag somo. E kinde ng'anyo no japuonjre moro ne onasi e tipo mar video ka obila monjo kendo weye kod rema. Kopogore kod multimedia, kar tiegruok ma Kabete bende jopuonjre ne ong'anyo ka yuak ewi rach mar aluora margi to kod medruok mar omenda ka tenda kar tiegruok no okawo kanga mar lore apoya. Our VC, she's an acting VC, but she's acting on nothing. The hostels don't have water. Our girls are not bathing. There is no electricity in this school. We cannot accept. These hostels are just like the high school dorms. They are in bad condition. We were paying 5,000 per semester. But right now, we are getting a memo that there is an increment of hostel accommodation fee from 5,000 shillings to 8,000 shillings. Wanalipa 10K per room, and you can't even access the toilets because the toilets are in a very bad state. The other thing is about the new funding model. Huyu first year ama second year atatoka shule na a loan of more than 500K, na haja enjoy the resources. Nimepigwa na polisi mguu, wakani dislocate, and then wakaniachia tear gas wakati nilikuwa nimelala hapo, wakanitushia tear gas kwa mapua. Moro e kar dak ma Mukuru kwa Njenga yuago lal mar nyithinde adek ma otho e masira mar macha manyo muoch ma wang'o udi e yotieno ma piny orugodo nyoro. Kaka ripota marwa Diana Olonde leronwa,
Masirano mar mach oweyo moko kuom jodak ma Mukuru e koyo ka mwandu mapok nengo gi oyangore bende okethore. Evelyn Connelly Chibutsa nigi kuyo maluwo tho ma nyithinde adek manyowito ngimagi masira mar mach mane omuoche kar dak mar Mukuru kwa Njenga boma ma Nairobi otieno mar wuok tich. Kalore gi ripot obila, Michelle Kunza majagni 16, Bellamy Chinaida majagni 8 kod Delvin Miles majagni 4 nyowito ngimagi majno manyo ojukogi ewi nindo. Mimi nikajaribu kuuliza majirani. Evelyn majagni 46 wacho ni ne odhi e yor manyo to kanyo oduogo nyoromo gi mach mabebni manyo mako chunye ni mar ode no osechako wang'. Sasa saa ile nilikuwa narudi ikielekea saa 3 nikasikia mazima moto inapita. Nikauliza huyo mama nilikuwa nimekaribia mazima moto inaenda wapi? Akaniambia hakuna nyumba zinachomeka St. James. Mimi nikamwambia na hiyo street ndio mimi nakawacha niharakishe kuenda. Sasa vile nilisonga mbele nikapata a part of the church imechomeka. Yenye nafuata church ni shule ya St. James imechomeka yote imeisha. Ile plot naishi imechomeka yote imeisha, lakini mapati pato ilikuwa inawaka. Muoch mar miyo nomiyo Evelyn chako manyo mana nyithinde. Kata kamano, geno mare ne medo mana duono. Wira jinende mane ulosogo ne wacho ni ne giringo mana reso ngimagi. Mimi nikaanza kutafuta watoto wangu saa 3. Sasa bila alifika pale akapata kijana mwingine akamuuliza, "Wewe mama Teno kuchu niangalilie, ni mimi naona vibaya ama huyu ni mtu?" Mama Teno akaenda akaangalia akasema, si huyu ni msichana wa huyu mama. Wakatoa wakaweka kando. Kitoko akapata kijana. Kitoko akapata kale kengine katoko. Ringre nyithindo go noseter kar kano ringre ma Nairobi e kinde ma familia no sechako timo ikruok mar ik margi. Masira mar machno mawachore ni noweji makalo 70 kaonge kar dak. Wachore ni nochakore bang' muoch mar gas e ot achiel manitie alwora no. Skul bende matingo nyithindo makalo 260 kod kanisa ne gin moko kuom gigo mane okethore masirano. Koro gona simu saa 1 ni skul wang' ka wabiro katwa yudo ka ji opong' makata ok anyal donjo ang'eni to skul wang'e kanye. Koro koluong wazima moto bet kane gi delay yudo ka classes osewang' ma vile niko hivi tu vile niko simona hata sina viatu, nimechomekewa kila kitu, hatuna hata pa kulala, tujui sasa tunaenda wapi, hatujui tutafanya nini. Nilikimbia kutoka huku Trans-Nzoia hadi hapa nikapata nyumba yangu, hata ingawa ndio ilikuwa karibu kufikiwa, wamepola kila kitu. Unga zangu bando mzima nilileta leo hakuna. Gari ya jana ya kuzima moto ilichukua zaidi ya 1 hour. Na wakati ikakuja pande hii ikawa iwezi ingia izunguke tena kazunguka pande ya Kware. Unaona already on delay. Evelyn Mause bedo karito nyithinde kien. Korodom mana gi paro kod achieth nade ewi nyithinde go ka okwayo sirikal mondo konye miyo nyithinde kopo makare. Dana Ulunde, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugiajwangi kanye machopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. Kata kamano anno kamoko kuomu bende ndiko nwa e Facebook kacha kama wantiere live achiel kachiel okinyi makawuono. Margaret Okoth wacho ni watching live. Vitalis Ochieng Wood Game Karari wacho ni Joyce Oduora semolo kodi okinyi masani kane ni live. Wacho ni warito neno kama sengeli chopo e court or hapana. Kanyo ema wadwa ng'eyo go ni sheria en mar japiny maonge nyalo kose sheria tiyo ne ng'ata to ka ok otimore kamano koro nyiso ni mano e yo mawaluwo nikech onge kaka jotelo ketho chike to jopiny igoyone mateka chik otine jite makik ketie siasa mora iwacho ni mago gik ma ok wadwar neno e Kenya ka. Vincent Onyango bende wacho ni Ramogi ma en Vin Konyango Janyabola Nyakwar Jasirimo watching live from Nyabola. Ramogi TV ler, I think Kenya should be disbanded and everybody should go home or else let those who cannot afford their school
their school fees to do their activities. Mzee Omanga bende ng'isa kae ni good morning ahinya. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho nasedonje chenro nyaka giko ka an umoja inako. Erokamano ne Nyasaye kuom yaonwa penya. Nyakwara Mugia Jwang erokamano ahinya kuom medo bedo koda kawa adhi mbele kod chenro mar penjo kaka pile bang' winjo weche manyien tabo bedo kata yie nonro mar gazeto. Kinyi makawuono antiere kae kod jafwambo wadwa mano Hansel Oyango. Yaure Hansel, ichiew nade okinyi makawuono to gazet mano mar The Standard ka achiel kod Daily Nation korka kori king'iye kod angolo mari mar jafwambo. Iparo ni gazet mane manyalo usore ahinya odiochieng' makawuono Hansel to nikech ang'o? Erokamano ahinya Joyce, chiew maber wuotho Rita, wuotho kela kae asechopo mondo walidhne nyikwara Mugi achiel ariyo ewi gazet ka gimobwoga maduong' e gazet ka ni wach mar Manchester United ok oket kata kaya. Akia ni ng'ama loso gazet ni en ja Arsenal, onego wanone malong'o. Kata kamano aneno ka weche momi pek ka en wach mar Adani ma pod dhi mbele. Daily Nation penjore ka ni debere ni jatend piny gi jotelo mag migepe kaka mag tuke gi weche mag wuoth Kenya ka nyalo bedo ni nitiere gima ging'eyo ma gipando nikech nyaka sani pok giyangore gilose wi Adani e yo malong'o. Aya, Ansel make manage kanyo. Ang'eni matut wabobedo ka walidho ne Nyakwara Mugia Jwang. Kiani wacho ni ang'o momiyo jandi gazet ne ja Arsenal. Seche moko no ja Chelsea kata ja Man City. Kata kamano ang'eni un kaka jo Manchester United umor aduwa. Kalore ni nyoro ne urodho ng'ato gonde 7. Gonde 7 to ng'eny. Aya, kata kamano Nyakwara Mugia Jwang yiena mar mondo me akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Imagine exploring the heart of Europe where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European adventure starting from $3,715. Discover the enchanting cities of Madrid, Barcelona, Paris, and Rome. Stroll through the imperial forums in Rome, marvel at the Eiffel Tower in Paris, and witness the grandeur of Santiago Bernabeu in Madrid. Cruise down the River Seine in Paris and glide across the serene waters of Zurich Lake. Experience the thrill of a high-speed train journey from Barcelona to Paris and soar above the breathtaking landscape of Grindelwald first on a cable car. Let View Travel make your dream European getaway a reality. Trust our expertise, reliability, and guaranteed departures. Let us tailor a personalized itinerary to suit your desires. Book your European Wonders adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore.
Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula, mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep Nayan. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale Jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviatorshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in Islam. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo mateka msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Nyakwara Mogejwang machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono to mana kaka iseneno antiere kae kod Hansel Oyango jafombo wadwa mar mondo mi walidhni gazet okinyi makawuono. Gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard weche mag miyo pek okinyi makawuono bet opogore kalore ni Daily Nation omiyo pek wechego mag Adani ka The Standard to podio medo menyo. Mano wach mar ugai mar obila yor kojolo Gilbert Masengeli chayo chika mar doho ka bende odiochieng' manyoro ne okwedo weche maliekore ni negi mayo Lawrence Mugambi jochiwarita mage kowacho ni jochiwarita makamago nodhi mana e tiegruok mamalo to Mugambi nosemi jochiwarita moko. Mago duto wabobedo ka walidho ni okinyi makawuono e gazet. Hansel, adwano wachak kod gazet mano ma Daily Nation okinyi makawuono mar mondo mi wang'ia ne weche ma Daily Nation omiyo pek odiochieng' makawuono kwang'iyo malo kanyo gi wacho kanyo kata gindiko sigana mano mar jawer mano ma Ted Kalanda Harrison ma owito ngimane ko jahigni 72. Wang'eni Ted Kalanda Harrison nowero wer mano mar Jambo Bwana mane ovuma ahinya e kinde mokalo chien. Ang'eni in bende ni winjo wer makamano. Kopogore kod mano wach machielo ma gazet ma Daily Nation omiyo pek ondike kae ni baptism of fire awit kanja kapo ni jod bura opuodho welo mare kaka ugai mar obila e pacho kae. Wach makamano nitiere it gazet mar 6 wabo bedo kwa lidho it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 kanyo nyaka sani koro nyong'o nyiso jod bura mago mag ODM mar mondo mi osir sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto. Wach momi pek en weche mag Adani ma bende podi medo nyuolo paro mopogore opogore e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho kae ni jatend piny Kenya William Ruto wacho ni
ne nitiere kod dwaro kata dwaro ne nitiere mar mondo mi piny Kenya opiema kod pinje mamoko manitiere kod paw ndeke mago ma nitiere kod rang'iny mamalo kaachiel kod gedo maggi bende nitiere e gino makare. Mane moko kuom weche motemo wacho ni seche moko nomiyo sirikal dwa temo donje winjruok kod kambi mar Adani. Piny kanyo bende aneno ka odiochieng' ma kawuono mago lecturers biro bedo ka chako ng'anyo margi kaluwore kod koso chopo e winjruok kod sirikal kotudore kod wechego mago sara. Mago lecturers, jopuonj mag mbalariany kaachiel kod jotije mag mbalariany. Kata kamano Hansel, wach maduong' nitiere kae, wach maneno komi peke it gazet mar 7. Sani koro pogruok e paro nitiere, ang'o ma ji adek gi ong'eyo? Jatend piny Kenya William Ruto, jatend migawo ma ochung' ne wechego mag tuke gi sani Kipchumba Murkomen, kaachiel kod jatend migawo mar wechego mag wuoth Davis Chirchir. Ang'o ma ging'eyo kotudore kod kambi mano mar Adani? Nikech wang'eyo ni magi duto wacho ni notimore, Adani ne ochako mienje pacho kae e kinde ma Kipchumba Murkomen ne jatend migawo mochung' ne wechego mag wuoth. Davis Chirchir ne jatend migawo mochung' ne wechego mag teko. Nyalo bedo ni nitiere maling'ling ma ging'eyo ma jo Kenya kia. Ma aneno ka gazedni mar Daily Nation ofono. Ma ni okaw ng'ato manigi wacho nang'o mich mar fweny kata discernment mondo ng'e ni ji adek nyaka bed nitie gimong'eyo. Ma duong' ahinya en ling ma jatend piny Kenya osebedo koling e wachni wachni osebedo ka chando jo Kenya ahinya, to osebedo koling aling'a. Daily Nation ka wacho ni kanotem dhoge to nowacho ni weche ainago nitiere migepe mopogore opogore piny Kenya ka monego bed ni penjo en kik penje ainago. Ng'eni mano en wach manyalo buoge ahinya ka wuok kuom jatend piny William Ruto. Daily Nation ochako sigana ni kaka koro nyisowa ni Julai dwe mar 7 tarik 28 kinde ng'anyo mag Gen Z mane koro jatend piny temo romo gi Gen Z e rombe mopogore opogore, nosingo nang'o ni en mana ng'ato no manigi neko kata ma wiye owil ema nyalo uso paw ndek Kenya. Mano noyudo ka sechego ema ne koro seneta Onyonga ne koro osechako lieko wachni nang'o, nosechako fwenyo no wachni nang'o ni nitiere gimoro madhi nyime ka ma jo Kenya pod kia, ma jo Kenya oling'e. E wi mano ero koro waneno ka koro mang'eny inyisowa ka e wi wach Adani ka, ma wachore ni deal mano bedo signed ga Adani en deal ma benefit Adani majorly molo Kenya. Wang'e ni jotije ma paw ndege kocha mantiere under KAA nosebuogo ng'anyo ma nosedhi nyaka ng'anyo mowacho nikech ne giwacho nang'o ni Adani kokawo ragno to Adani dhi bedo gi teko mar yiero joma timo ohala e paw ndege, kendo gidhi bedo gi teko ma yiero joma tiyo e paw ndege. Matiende ni ka giamua ni gikelo ji koa kata mana piny ma Somalia to gikelo, kata koa Uganda to gikelo, to jok man nitiere kanyo sani ne luor nang'o ni ginyalo wito tijegi magin godo go. To ji ariyo ma itudo gi wachno be en jatend migawo machon ma wuoth mano ma koro sani ochung' ne weche mag sport gi Chirchir ma koro sani bende ochung' ne weche mag wuoth. Itudo gi nikech gimbi wacho ni nyaka bed ni nitiere maling'ling moro ma gin go ma jo Kenya kia. Miwacho nang'o ni gimomiyo kaka Murkomen iwacho ni embe ka nopenje, embe noling mana ka jatend piny oling, to Chirchir be kipenjo orenda wacho kochimore gi wachno malong'o. To Adani to kiluwo kati wacho ni nitiere weche mag mibadhi mang'eny oseluwo Adani, mang'eny gi gin e pinje maoko, gi kaka piny mar Australia. Nitiere kata mana accounts ne moko mosebedo frozen ma pesa mathoth ahinya ma sirikende opogore opogore ose freeze. Kaka Swiss Authority ose freeze almost $310 million mar Adani. Alafu iwacho nang'o ni kembe ne 13 kuom 26 ondiko e piny ma Cayman Island. To Cayman Island iwacho nang'o ni en a sort of banana republic matiende ni en piny ma
ji nyalo ringo gi chik kaka en ng'ata nyalo riembo chik kaka en modwaro ni chik malong'o mag usuru mag mibadhi mag ang'o onge malong'o konero makoro mage ma chich michich godo ga dani nang'o ni nyaka bede ni nitiere kaka otudore gi weche mag mibadhi gi weche mang'eny ka kata Wandai bende nyo penj koluwore gi orak makoro onego bed ni miyo Adani ewi wach mar loso weche mag teko stima ka nitiere deal moro madhi nyime kama Ketraco mano Kenya Electrical Transmission Company monego bed ni nitiere stages mag approval mopogore opogore Kenya ka makoro iwacho nang'o manyi wacho ni jatend piny Wandai osebedo ka defend oragno ka wacho ni nitiere part ma transmission line no madani already osechako loso. To bende nyaka sani piny owacho bende koro ipenjo kotudore kod ang'o momiyo ne gi yawo thuolo mar mondo mi tenda no mano mar JKIA okete thuolo mar mondo mi kembe mopogore opogore obi opora ne wach mar mondo mi koro ne ni kambini kata gi compare ni kambini gi kambini ere ma seche moko miyowa offer makare ma nyalo kawo paw ndeke mar JKIA kata kamano manok notimore. Bende ne waneno ka chieng' mano wuok tich mano mar jumani jatend migawo mar teko mano masani mano Opiyo Wandayi en bende noloso kanyo ka bende koro owacho kanyo ne odefenda mano kambi mar Adani nikech wang'e ni kambi mar Adani bende koro liekore ni nodonje winjruok koda Ketraco. Sani koro wacho kanyo ni nitiere kanyo koda winjruok mano mar transmission network mano mar kilomita 21,783 ka bende onego bed ni mano mar transmission mar teko stima mano e lines madirom 61,686 MVA mano mar transmission capacity mane katudore koda gigo mane Opiyo Wandayi wacho ni mano bro bedo ka konyo e nyuolo teko sitima mathoth ahinya e pachoka. Kata kamano adwa no wetinge weche makamago wadoga ni it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation kalure ni it gazet mar 2 kanyo tudore koda ng'anyo mano mag jopuonje kaachiel kod jotije mag mbalariany ma ochakore ayanga mano tok rem chopo e winjruok koda sirikal mano mapacho kae. Nyaka sani koro wang'e ni jotije mag mbalariany ne dwaro mar mondo mi omedgi osara kata kamano nyaka sani mano ok osechopo kare. Aya giwacho kae ni riwruoge mago mochung' ne jotije mag mbalariany mano mar UASU kaachiel kod KUSU nyaka sani koro gikwedo singo kaachiel kod iwacho ni singo mopogore opogore ma osebeda ka imiyogi. Sani koro giwacho ni ng'anyo margi dhi mbele. King'iyo kanyo bende nitiere moko kuom dwaro ma gintiere godo Hansel. Asomo sigana ni mayudo kaka gitede malich ma igni 3 mokalo mano higa mar 4 sani koro mokalo 2020 mano Septemba tarik 4 ne wachre ni jo UASU gi riwruok mopogore opogore mag jopuonje mag mbalariany nochiwo proposal ne sirikal mondo gi negotiate CBA mano collective bargaining agreement ma koro ne gichiwo nikech ne giwacho nang'o ni piny ka ochumi oseidho nitiere dwaro mang'eny mopogore gik moko ose change to osasi gi oko change conditions gi be poko change ma koro ne gi chwalo proposal no ni mondo proposal gino CBA no gi discuss CBA ma bro run from 2021 nyaka 2025 makoro ne gi yie donje negotiation gi sirikal kata kamano giwacho ni sirikal bang' higni 3 makoro igani koro donje mar 4 no ling ne onge gima long'o mane sirikal otime wachno makoro nye gine e bura moro to kata kamano bura no nyo kodhi kaka nye dwaro ni nye ginyiso sirikal nang'o ni kudwa ni mondo walosi to keturu sign collective bargaining agreement chamondi eka mondo walosi manye giwacho ni kochako midnight makoro ne wachiewo godo gokinyi kawuono to ne ng'anyo gi ne dhi chako. Dr. Wesonga ma koro ne wacho ka ni Labour CS mano Alfred Mutua noluongo gi e meeting gi Mr. Ogamba to ne ginyise nang'o ni ng'anyo to bro dhi mana mbele kata kamano to giyie bet piny mondo gilos gi jatend migawo mano Alfred Mutua ma koro chung' ne weche mag andike gi tije mag sirikal. Nitiere
iwacho ni ng'anyo gi ni dhi nyayo tije kata dhi nyayo weche mag somo e mbalariany 35 mag sirikal makoro nie Kenya ka gi mamoko makoro mane mwari nikech waneno ka nyithi mbalariany be osechako ng'anyo opogore makoro akiani gidhi rome street gi nyithi mbalariany koso dhi bedo nang'o. En gino matek ahinya kendo warito neno gino ma onego bed ni timore kalori ni weche makamagi gin mana weche mamedo thero kata hinyo sekta mar somo e pachoka. To kapod wantiere mana e sekta mar somo kanyo e it gazeta mano mar adek mar gazedni mar Daily Nation, Hansel wang'eyo gino manotimore mano e skunda primar ma Hillside Endarasha mayudore e kaunti Manyeri ka masira mar mach mano timore otieno mano mar tarik 4 kod tarik 5 mano dwe mar 9 higani mano weyo ka jopuonjre 21 owito ngimagi. Nyaka sani koro iwacho ka en devastated Hillside Academy director calls for prayers. Odiochieng' manyoro no dadhoge kendo ineno kanyo ka ne oro ote mag kuyo ka achiel kod lit ne familia ma nyithindgi ne owang' e masira makamano. Kata kamano wang'eyo ni ne nitiere yawuoyi 164 mane nitiere e od nindo no mane mach omuoche. Kata kamano wang'eyo ni Okwach Kich pod timo nonro matut mar yango gino mane nyalo kelo masira mar mach marach makamano manochwe omiyo nyaka nyithindo matindo wito ngimagi. Hansel. En wach malit ahinya ka waparo. Kata an sama bet ka paro wachno to awinjo malit ahinya. Koro apenjo ni to wuon sikul ainano to koro winjo nang'o kata mana director mar sikul ainano to koro owinjo nang'o. Wacho ka ni nitiere seche moko makata ko bet piny to en gi trauma, ko bet piny to en gi dang'ni maparo mabe wacho ni Nyasaye mosebedo komake, mosebedo kwake, mosekonye ma wacho ni kata mana survival mose survive en ono maduong' ahinya. Onyisowa ka nang'o ni nonro to pod dhi mbele, osebed kidadho witnesses mopogore tiwacho ni en pok odadhoge nikech en iwacho ni en ibiro dadhoge mogik. Mane nonro ma gazet wachonwa ka. Kata kamano giseluongo prayers, mano gise invite jonyuol, kanyo gise invite jotel riwruok mopogore mag sirikal, riwruok mar Red Cross gi joma moko oseluong ka ni mondo konygi e reopening mar sikul. Gwacho ni well wishers bosebedo ka wacho nang'o ni gombo deher konyogi e yore mopogore mondo gichak sikul. Aparo ni en step maber ka giyawo sikundno. Of course kik gibed in a rush ma yawe to pok ging'iyo ka weche mag arita mag nyithindo ni kare. Kata kamano ka ginyalo yawe nikech mano biro chako process mar healing. Ondika ni jopuonje bose volunteer mar muko kuonde mane macho owang'o. Mano be en a good process mar healing. Mano chalo kaka koro mar mondo miyo ogoloko paro maricho manodong' maricho koro konyoga gi healing process no. To bende nyaka sani e odiochieng' manyoro kane oloso kod ute fwambo mano iwacho kanyo ni Acting Central Regional Commissioner Pius Murugu nyaka sani no bende nowacho ni timo nonro biro bedo ka rumo juma manyien. Owacho kanyo ni obila mago Okwach Kich nyaka sani koro osekawo mago evidence mane gidwaro kowuok e skul makamano mar mondo mi gitim nonro matuta kendo giyanga gino mane okelo masira makamano kendo wageno ni biro bed ka itimo mano mapiyo. Bende nyaka sani chenro mar kawo nyenyo mago mag DNA ne jonyuol mane nyithindgi owang'e masira no bende noserumo. Ibo bed ka ichiwo negi duoko kendo ibo bed ka imiyo gi ringre nyithindgi mar mondo mi gidhi gi ik. Pod wamedo chwalo ote mag kuyo ka achiel kod lit ne jonyuola mano wito nyithindgi e masira mar mach mano mar Hillside Endarasha. Adonwa dhi it gazeti mar 4 ka achiel kod mano mar 5 mar gazeti mar Daily Nation weche mag siasa. Hansel. Nyaka sani koro Nyong'o ma bende Raila Odinga ne owalo kaka jal mabiro bedo ka telo ne romo mag kuku mag ODM e kinde moonge kotimo kisera mar ombulu e pinje mag Afrika. Sani koro kwayo jokanyo mag ODM mar mondo me osir lwedo telo mar William Ruto. Nyaka sani wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto ne oyiero moko kuom jotelo manitiere opposition mondo konye e sirikal mare. Penjo en ni sani bende pod wan gi opposition kose broad based government sani koro semadho opposition e pacho kae. En wach ma kelo confusion kata mana ne ODM kende kata mana joma ni oko be penjore ni to koro ODM ni ene sirikal kose ene opposition.
maduong' ahinya ka to aneno ka koro nitiere factions ariyo kata mana riwruok ariyo ei ODM ka ndebere ni machunga obarore mane penjo ma japiny kaka an apenjora ka ni debere ni machunga ni osebarore nikech interim party leader Anyang' Nyong'o mwang'eni nogwel nobed party leader juma mokalo osebedo ka wacho nang'o ni jo ODM onego sirikand Ruto. Kata kamano nitiere joma yie kode, nitiere jok mok yie kode. Joma yie kode olie ka ni nitiere senator ma Siaya mano Oburu Odinga, National Assembly Minority Leader Junet Mohamed, wan gi Gladys Wanga ma National Chairperson, Deputy Chairperson Simbarati, National Treasurer Timothy Bosire gi George Aladwa. Ma pingo to wang'eni jok mosebedo ka loso matek ahinya ewi pingo sirikal kata ne ODM jogi moko nosedonjo sirikal kamano. To Sifuna waseng'e ni osebedo ka kwedo sirikand Ruto manyicha wawinjo ko kwedo kata mana Wandayi gini ewi bago ewi bago alam moro mane nigi bago mar Thanksgiving dala delni gi kocha to giwacho ni sama gibago nyasi ainago to jo Kenya to hinyore. Wan gi nyamin Raila Odinga mano ma ene deputy organizing secretary ma chama ma Ruth Odinga ma kendo wan ka gi Embakasi East MP Babu Owino, Siaya Governor James Orengo, deputy organizing secretary Caleb Amisi, Gilugari MP Nabii Nabwera ma ogin jok ma osebedo ka pingo weche mag Ruto ma Ruto dwaro. Juma mokalo be wacho ka ni Ruto noluongo romo moro mano luongo jo ODM noluongo gi mono gimadhi e chai moro. To kata mano nitiere jo ODM mano kwedo ma Sifuna nowuok oko mowacho nang'o ni en ok onya dhi nikech Ruto onge authority ma luongo MPs mag jo ODM jotend ODM e romo ainago. Wacho ni kendo gino en oyudo ka en chai maduong' ahinya ma mano jatend piny no overstep boundaries mage. Babu Owino wasewinjo ka wacho nang'o ni en nyaka Ruto kete e tim singo mano miyo jopiny eko nyalo bet piny gi Ruto kata ka gimosore. Makoro mage gik ma warito neno development. Governor ma Siaya Orengo kinde mokalo nowacho nang'o ni ng'at madhi benefit e riwruok maduong' ahinya Ruto nikech odhi survive nyaka 2027 ma survival ne kaka waneno sani nyaka beni governor ma Siaya was right nikech waneno ka koro Ruto ose-survive kendo kata mana joge be koro osechako hard lines ma yande gitimo ka waneno ka jatend obila ma Kojolo osemi nyaka court order no apie mbele court to kodhi osenyise nyaka ni koro osemi nyaka kum mago be pok respond to ochiwo to ogolo arita kata mana polise monego bene rito judges ma Kenya ka ochiwo to golo maonge procedure moluwo makoro magi ma nyaka beni waneno ka nyalo medo baro machunga. Aya mano bende twak mokwongo mabo bedo godo kinyi makawuono keto sirikal tesre bende pod wantiere kod kweth maketo sirikal tesre kose onge. It gazet mar abich bathe kanyo bende aneno ka ogai mar Wiper mano Kalonzo Musyoka en bende nyaka sani koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi okas chenro mano mar ndeko kata yiero jogo mabro bedo ka tayo yiero e pachoka. Nyaka sani wang'eyo ni IEBC onge kod commissioner mora to wang'eyo ni onego bed gi commissioners abiriyo mago romo tayo weche mag yiero pachoka. Sani wang'eni nitiere kuonde chung' od bura mopogore opogore maonge kod MPs to nyaka wabed mana kod IEBC mar mondo mi hotel ne yiero pachoka. Wageno ni chenro mar yiero jokanyo mag IEBC bro bed kitimo mapiyo mondo jo Kenya maonge jo od bura maonge MCAs oyudane representation e yo makare. Adono dhi it gazet mar 6 mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazeta. Wang'eyo ondike kanyo kod dongere ni baptism of fire awaits Kanja. Should he get top police boss? Wang'eni mano Douglas Kanja nyaka sani ene mano dadhoge kaka jal ma oromo bedo gai mar obila e pachokae. Nyaka sani koro baptism by fire ochalo ng'ama koro osoku maliet kaluwore kod gigo ma opogore mosebedo katimore e pachokae. Ibo bed ka inono matut kata ing'iye matut kaka obro bedo ka otelo ne obila e pachoka. Obila waseng'eyo ni sani iseyo gi kuom weche mopogore bono chik mar Masengeli be nang'ene gin moko kuom weche ma ibo bedo ka
kao nono. Weche to thoth ka sani koro waseneno ka nitiere ywaruok moro mantiere kind judiciary gi police ma okochako kawuono. Ne waneno kinde moko chien kochacha ka obila moro nochiewo to chielo jang'ad bura moro gi magina monego gi mamoko. Kata kamano to manyoro nyowuok kanyo waneno ka koro Inspector General ma police ma Kojolo Masengeli nyo okoso dhi e nyim doho kanye doho koro nye luonge ni mondo dhi e nyim doho to nyo ng'adne bura to kata kamano pok odhi nyaka sani. Kata kamano osemako apil, wang'eni osemako apil. Mawachore ka maduong' bende ni en ni nyo golo joma rito judge manyo okume no nyo golo mo magi bunde. Kata kanyo penje to nyo wacho nango ni jogo nyo dhi e tiegruok ma training ma VIP. Penjo maduong' en ni to seche manye jogo dhino nyochore nyaka time mana sani makoro nyalo nyisore ni nitiere suspicion mora mora e yo mitimego. Weche mamoko gin weche mag jomosebed kimako moselal. Wan gi kanyo gi ji adek mong'ere ka ni wan gi Bob Musheni Njagi, wan gi Jamil gi Aslan Longton. Mage jok ma wang'e nango ni mage ma oselal. Kata kamano nitiere joma ng'eny be mapok oyudi. Gi weche mamoko nitiere weche mag promotion mag obila. Nitie obila ma oseywak ni gisekawo kinde mathoth e tijegi ma pok omigi promotion. Ma nyicha nitiere promotion ma injo timore kata kamano nyiwacho nango ni nyaka bed ni nitie nepotism moro gi mibadhi moro manyani e iye ma koro nyo chung wechego ma nyaka koro approval mar Inspector General mar police monego bed ni donjo tim eka weche aina go bro dhi nyime. Ma koro kodonjo e tich to ok oyud ot ma en od holiday. Oyudo ot ma mach liele ma en manyako kwe maj. To bende wang'eyo ni ka od bura opuodhe to ibo bedo ka ochamo muma chieng' tich abich mano mar jumani. Mano e nyasi mibo bed ka ibago e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto mano buore Nairobi. Kata mana kaka isewacho nitiere weche mopogore opogore makoro rite mano motelo ne donjo e apisi mano chieng' wuok tich juma manyien kapo ni od bura opuodhe ayanga. Adwa ni wang'e ane machinglo moro kata katun mantiere it gazet mar 15 mano mar gazedni mar Daily Nation. Machinglo makamano king'iye Ansel ananene to apo maka buonjo matin kalore ni gin weche matimore pacho kae. Ka wang'iyo to nitiere joma chalo karingo gichalo joma nitiere e ng'wech moro to king'iyo sura ma waneno kanyo gin sura mwanyalo wacho ni gin mago mwakia. Kata kamano king'iyo gima jal mokwongo no wacho to gima jal mar ariyo ting'e bade wanyalo pong'o gi wiwa ni en ang'o matimore Hansel. Kaeri aneno ga koro Mao en partner gi Adani. Koro mibadhi change hands ka. Mibadhi maduong' Kenya kama generation mokalo. Kata mana wan ne watindo kan ne timre ma wang'eyo en ga weche mag Golden Bag. Mago ne wang'eyo notue partner ma partner noduogo nyaka ma koro noloko nyinge ni Paul mobedo nyaka jadolo. Weche go aparo ni iparo malong'o. Koro sani waneno ka koro Adani be koro osedonjere mibadhi weche moko mwacho ni nyalo bedo mibadhi nikech wach mar Adani taking over airport procedure moko ngok nolu malong'o. Nitiere proposal moro miwacho ni noa kambi moro ma Argentina ma sirikal nokawo to kete bwo kabat. Gin gato ni mar Adani ni pok omigi nyaka duoko. Ma koro waneno ka kaeri koro take off ma Golden Bag ne watieko koro wachako manyien ma koro maeri en iluongo ni mama yao. Tineno ka ng'ama chalo ka Adani no wacho ni almost cleared for take off to chalo ka partner koro pass the baton ne en mar mondo mi koro en bende otema ne rakore to kineno gimoting'o ma otwe gi ribbon marakwarno ondike kanyo ni JKIA contract mane gimondi kanyo matine ni koro pas ni inbe koro temane Nyakwara Mugejong bende koro nyalo pimonwa gi wiye ni en korka kore machinglo makamano onyalo nene yo machalo nade. Hansel Mita nitiere wach momako wangi e gazet mar Daily Nation kapok wadhi e The Standard mana mapiyo piyo. Wach mar Daily Nation ka neno ma control of budget ka koro nyo dhi e nyim committee moro ka koro nyo wacho ni nitiere weche mathoth. Nitiere ya cash crunch, nitiere mibadhi
kata maduong' en owacho ni gima mane it gazet mar 12 kanyo mar 12 wach maduong' ahinya mowacho ka en ni gimane osebed kibuogo kinde ka kinde mandalo moko kata embe nobedo abducted to ofise no nigi protection monego bed ni sirikal protecte to noor ne jo obila mo abducte makoro abduction ni en gima onge ng'at ma obedo spared aparo jatend piny kende mobedo spared to jomodong' ng'ata ng'ata nyalo bedo abducted mane gima koro anono kata kamano singo ni ento tije to nyako ti anto ka ntiere ng'ata achiel e Kenya ka maseneno ka tiyo malong'o mokanyal matem alamo Nyasaye no mede ndalo med tiyo to en control of budget mano nyinge Margaret Nyakango en emosebedo ko o expose nwa kaka itiyo gi mibadhi e sirikal kaka itiyo gi omenda sirikal mamalo gi sirikal mag gwenge. To bende kineno gima ne owacho kanyo ni ok ginyal bedo kod teko mano mar ng'ato prosecuting donjo ne ng'ata mora mora kata mako ng'at mora mora kata kamano wacho ni reports magisebedo ka gichiwo wasebedo kwaneno ka nitiere moko kuom lokruok ma ginyalo bedo ni gisebedo ka gikele pacho kata kamano osebedo kotiyo tije e yo makare kendo ok ber ka koro sirikal buoge kalori ni enotimo mana ticha mano mar keto adiera e lela ne japiny. Adonwa ket tenge gazet mar Daily Nation mar mondo mi wang'ane wach ma gazet ma The Standard omiyo peko kinyi makawuono. It gazet mokwongo mano mar The Standard oket kanyo picha mar ogai mar obila makojolo mano Gilbert Masengeli. Nyaka sani koro wang'e ni acting inspector general mano mar police Gilbert Masengeli ne waneno koloso odiochieng' manyoro ne okwedo weche maliekore ni ne omayo mano Lawrence Mugambi jorit mage kwacho ni jorit makamago ne odhi mana tiegruok to nitiere moko makoro nosechiwne kata kamano penjo maduong' gino momiyo Masengeli koro nitiere tago maliet en kotudore kod rowere adekgi manyaka sani familia magi okia kuma gintiere jo Kenya bende kia kuma gintiere mano Aslam Longton Jamil Longton kachiel kod Bob Njagi. Gima duong' ahinya ka en ni gima nyalo penjo ni jomage ma advice Masengeli nikech ageno ni en gi advisors nikech gima nitiere ka en ni weche mag chik weche mag doho okruchrega kech kawuono koro en e teko oneno ka en e teko ng'at manyalo make onge ng'at manyalo buoge onge police samoro protecte mamano timore but kinde biro anawacho ga ni regimes do change teko kata loch lokore kiny kawuono une telo kiny uonge telo koro bobedo nade kuome ka koro onge telo buche mibiro yawne bobedo mang'eny molo achiel makoro neno sani koro chando godo jo Kenya ni ja Kenya moro amora ng'eni yie koda ka wacho nang'o ni ng'ani onego bene luwo chik kata kamano aneno ka en oluwo mana gima jatend piny nose set precedence mate ni jatend piny nose telo wechego ka en owuon ok noluw chik koro joma nie bwoye bende nang'o ni ka wuon otemo ok luw chik anta ng'a mona wuon otema ema kalo chiel ka wuok ok oluw rangach to anto chieni ng'a mona luw anto nyisa ni kaluw chiel nang'o to sebedo ka en gi court order en gi kum osekume pod waneno kodhi adhi mbele gi tich pod waneno kogola gola chik to iluwo makoro Kenya ka waneno ka koro slowly lokore gimiluongo ni banana republic mane ni en piny maonge chik ng'ata ng'ata nyalo chuogo chik ne to tiyogo mamano kuma wachiko ne en kuma rach ahinya man alemo ni jatend piny onego ya wang'e olose wach ni en be nikech oseling' ahinya owe ninde class en ochunga en kochiew to otenga ochiew to ameweka to ok owek ng'ani be e jela yawa. Hansel wachni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi makawuono kaluwore ni gazet mar The Standard bende nokomenyo weche mopogore opogore mano moriwo kaka gavana e kaunti mano ma Nyamira Amos Nyaribo otony kende tielo mar ariyo e kinde mane MCAs temo thiche oko e apisi. Wachni mogik Hansel. An wachni mogik en mana kaluwore gi wach na mogik ma juma mokalo weche mag somo mag mbalariany Kenya ka anuoyo kendo anuoyo mbalariany ma Kenya ka onego timne auditing waseneno mbalariany ariyo kodhi e ng'anyo nang'o nikech poor learning conditions iwacho ni stima onge pi onge rawera chenye wawinjo kawacho ni their girls are not even showering mamano wach malit ahinya gima wacho ka en nang'o ni mbalariany kawo pesa mang'eny ahinya kuom sirikal gi jonyuol to gisiko kamano ni gin gi make losses
gimiwa report ni losses go gimek gi kanye to gin weche mage okichiecha ti medo school fees at a time ma jo Kenya kale weche mang'eny matek ahinya kama makoro onego mbalariany ma Kenya ka onego timne nonro onego timne auditing onyiswa ni where are they getting it wrong because value for money onge Kenya ka e public universities mana dier yeah. Aero kama na inya Hanselo yango kwa mkautulu Mario Kinyi makawuono ibi walid ne nyakara mugia Juang Gazette momori nyakara mugia Juang ekin The Standard ko Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo eyo makare walido ni mana awiye Gazette mara The Standard bena noko menyo weche mag tuke kato bedo ni Hansel no se yuaka ni loch mar Manchester United tok gimenyo kata kamano wangeni jo Manchester United to mor adua yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bange taduoko twak mokwongo e chenro mar Rupenya kikidhi mabor. Tulisema tunawaletea discounts za ajabu na ya kishua. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package kutoka Quickmart. 100 pack soft leaf serviette ilikuwa 125 down to 89. 1 kg Jamaa cream bar soap ilikuwa 250 down to 159. 1 kg Ariel fresh spring detergent ilikuwa 479 down to 279. 10 pack unwrapped rosy white ilikuwa 395 down to 259. 800 gram Pride lemon fresh paste ilikuwa 399 down to 279. Hii yote itakukost 1648, lakini ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1145, meaning utakuwa umesave 503 shillings. All you need to do is piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message yako umelipa and you can go and collect your product from any Citizen Duka counter katika Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Lipa saizi ndio ufurahie discount yako ya kishua ka bado stock iko. Citizen Duka, home of discount. Baba shuka leo Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Ramogi. Regulation occurred through Gimiluongi public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi wadu. Jaja ndingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwer guok kocha pesa. Wanere keno. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, Manera Mugi TV. Bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Ngata nyatedo. Difference niya. Details magi tedo enango. Gitedo itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Walos chiemo ma natural, chiemo moko ket spices mang'eny. Tedo gi chiemo, tich adek, sa 2 okinyi, gi Jai Lieta, Manera Mugi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakora mugejo ng'en dakika 21 tok saa 1 mar okinyi machiegni network marwa mokwongo kinyi makawuono kamodwa twako tudore koda keto sirikal tesre magi duto timore kaluore ni nitiere weche mopogore opogore mosebedo ka timore pachoka. Kata kamano odiochieng' manyoro emano aneno ka duond bura mano mar NARC Kenya motelne kod Martha Karua kachiel kod mano mar Third Way Alliance motelne kanyo kod Ikuru Okota emano wuok oko ka gichiwo twako tudore koda gigo mopogore opogore mosebedo ka timore pachokae. Kata kamano nyaka sani nitiere jogo moang'eyo ni kinde mang'eny gine magintiere opposition. Gik moko sebedo ka timore pachokae pok waneno ka giloso ahinya to nyalo wacho ni mago jogo mantiere duond bura mar ODM jo Wiper nitiere moko kuom gigo mapok giwacho. To adiera wang'eyo ni nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto nitiere moko kuom jokanyo mag ODM mano gwelo e sirikal mare. Mano koro nyiso ni jo ODM nitiere sirikal kose nang'o. Ka bende governor e county ma Kisumu mano Ngire Anyang' Nyong'o mabende ne oyieri mar mondo mi obi otel ne kuku mar romo mar ODM e kinde mar Raila Odinga onge ka otimo kisera mar ombulu e pinje mag Afrika ne laro lemo mar AUC. Ne waneno kanyo ka koro olego jo od bura mago mag ODM mar mondo mi osir lwedo sirikal mar William Ruto. Nyaka sani bende pod wantiere kod kweth maketo sirikal tesre motegno kose kwethno broad based government omadho. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi ka. Antiere kod Kennedy Obuya ma en janon siasa kachiel kod Jared Okopio ma en ja siasa kendo ne nja od bura machona mano ma Awendo. Oyawre Kennedy Obuya ichiw nado kinyi makawuono. Erokamano ya nyamera yawre mang'eny ina chiwo maber. Agone Nyasaye erokamano. Machiegni network. Erokamano. Jared Kopio oyawre ichiw nado kinyi makawuono. Erokamano achiwo maber. Ago erokamano Nyasaye kendo arwako jowetewa duto te
Nyikwara Mugia Jwang e twak ma nimba mokinyi masani. Machiegni e twak. Nyakwara Mugia Jwang mana kaka iseneno mage welo mantiere gode studio okinyi makawuono. Ka in bende kamora mora ma itudri kodwa, kamora mora minenowa, inyalo chwalonwa ote, paro, penjo mora mora, kokale nambawa mar ote machuok 33600. Mbui maro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel, Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa ayanga okinyi makawuono. Dago mar mondo mi na winja ne sigana mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Chris Owino, kama jatend duond bura mano mar NARC Kenya Martha Karua kod nyawadgi mar Third Way Alliance mano Ikuru Okot ne giseyo piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho ni osechwalo piny Kenya nyaka e bugo nyaka sani. Koro kane gitwako dute fwambo odiochieng' manyoro giwacho ni nitiere sirikal osechayo katiba, ratiro mag jopiny bende ose thire e yo ma ok ni kare. Kata kamano pok waneno ka kweth mapingo piny owacho kata maketo sirikal tesre owuoyo motegno kotudore kod weche makamago. We wawinja ne report makamano monde. E gino mane gipimo kod twak moyedhi e wi chal mar piny Kenya, jatend duond bura mana Kenya Martha Karua, jatend Third Way Alliance Dr. Akuru Aukot kod Dr. Muhisa Kitui onyiso luoro margi ni piny Kenya ochomo kamarach. Karua lero ni okang' mar obila nego rowere mohewo 60, hinyo momoko 100 kod lal kod mamoko 60 e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z en ranyisi makende ni piny owacho mar Kenya Kwanza okomiyo luor ratiro mag jopiny mag timo ng'anyo. Over 60 people, according to the Kenya National Commission on Human Rights, lost their lives. Over 60 others still missing, hundreds injured, some gravely, with close to 200 hospitalized. The unprecedented falsification of official records at the city mortuary in Nairobi at the behest of security agents and refusal by the authorities to give accurate accounts leave the nation in darkness as to the actual numbers of the dead. Korka kore, jatend duond bura mar Third Way Alliance Dr. Akuru Aukot okwayo oganda jo Kenya mondo kwed chenro manyien masiro somb jopuonjre e mbalariany mana kane gikwedo chik mar omenda mar 240. Kalure kod Dr. Akuru Aukot, chenro makamano dhi tamo jopuonjre mawuok e anyuola mochando chopo lek margi mar dhi somo e mbalariany. The VSLF model is not just a policy failure. It is an ideological assault on the most vulnerable among us. This shift from public responsibility to private burden is nothing less than a transfer of wealth from the powerless to the powerful. It is a tactic designed to push young Kenyans and their families into deeper financial despair, forcing them to carry the weight of a system that should, by every moral and constitutional measure, support them. Twak makamano bende omulo gope mag piny Kenya, kama jagoro machon mar riwruok mar piny mangima mochung'ne ohala kod dongruok Dr. Muhisa Kitui oseyo sirikal kuom tiyo kod omenda mathoth e chulo gope kar chwalo chenro mag dongruok. Dr. Kitui omedo wacho ni gope mag piny Kenya maromo $11 en nyororo ma utweyo oganda jo Kenya duto, kata nyithindo ma inyuolo e kindeni, kata odoko ni okong'ere ng'ama ne okawo hola makamago, kaachiel kod gik mane omenda makamago otimo, gino ma omiyo oganda jo Kenya onego tamre chulo gopego. We have become beggars in our own country, beholden to international financiers whose interests lie not in the development of Kenya, but in the perpetuation of our financial dependency. Because those resources have been squandered, the dreams of development have been traded for the nightmare of austerity, all in the name of servicing a debt that should never have been incurred in the first place. What we are witnessing is a form of modern day colonization, not by foreign powers with guns and flags, but by faceless financiers and shadowy intermediaries. We are being colonized by debt. Jotelogo bende owuok tumuso kod piny owacho ewi mayo jayal buche madoho mamalo Justice Lawrence Mugambi jorit mage kagiwacho ni mano en temo buogo jotich mag doho. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Jared Kopio kachiel kod Ken Obui winjo kanyo report mano miyo odiochieng' manyoro kod Chris Owina. Chak kodi Jared Kopio. Bende pod wantiere kod kweth maketo sirikal tesre gadiera ahinya gi sani mwang'eyo ni wantiere kod broad based government. Wang'eni weche mang'eny osebedo ka timore pacho ka. To odiochieng' manyore manu aneno ka Martha Karua kachiel kod Ukuru Okot owuok oko ka koro kwedo moko kuom weche mosebedo ka timore pacho ka. To ken mana magi kende. Nitiere moko kuom weche mabende ok waseneno ka opposition wuok oko ka koro dwaro mar mondo mi sirikal oduok penjo mopogore opogore kotudore kod gigo ma ok gine katimore maber e pacho kae. Kopio. Erokamano ahinya Nyamera. Gima dwa wacho kaka wuono en ni in a democratic setup onego wabed gi sides ariyo. Mane kaka en kuonde te ni nitiere side ma implement government policies and programs, to nitiere side machielo maketo sirikal tesre. Matiende ni kagineno kaka moro kier to gigo nduru on behalf of jopiny. Seche ma ilero milaro loch tilero ni jokoni gombo ni kabeto gine magibede sirikal mondo gi implement programs. Jokoni be gombo ni kabeto gine magi donj mondo gi implement government programs. To once osetim yiero ma oyud side maloso sirikal, side machielo tich gi en mar keto sirikal tesre mondo giwuo on behalf of jopiny. Nikech nitiere temptation ni ng'ama nie sirikal nyalo timo makosa moro, to wabedo gi wang' moro kanyo manie opposition mowacho ni apana kamidhieno idhi kamarach. To adieri mantiere ni as we speak in Kenya nitiere minority side miluongo ni opposition to gi majority side miluongo ni government. Gima ncho timore en ncho Migosi William Ruto ma en ker mar Kenya kachiel gi jakom kata baba Raila Amolo Odinga nyocha nobedo piny ma giwacho ni gwandruok mathoth ok kony miyo dongruok dok piny kato gichako wuoyo dhok achiel. To mano ok ofulo ni koro onge opposition maketo makwedo weche mag sirikal. Nyaka bed ni nitiere. Sani aneno ka Kalonzo emosedhirore mbele ni ene mowuoyo on behalf of the opposition. Aneno Martha Karua to gi Third Way Alliance ma iluongo ni Ukuru Okot. Koro ok onego jo Kenya wach ni onge joma keto sirikal tesre. Nitiere joma keto sirikal tesre, gibeda beda kono, gitima tijno motegno, gitimo tich ruoth, gitimo tich Nyasaye. Mak parono gi kanyo nikech nyaka sani pok wafil opposition ma yande wafile kinde mokalo chien kapok nokel jo ODM e sirikal. Maka parono gi kanyo wawinja ne Kennedy Obuya bende. Obuya korka kori bende wantiere kod opposition gi sani kalure ni weche mathoth osetimore pacho kae. Nyaka sani nitiere rowere adeka mago ma wakia kuma gintiere. Opposition pok wawinjo ko wacho gimoro amora. Wantiere kod wachno mar Masengeli buono chik mar do opposition pok owuoyo. Nyore makoro ne giwuok oko mar mondo mi koro giwach weche go ayanga. Kata kamano ok wanyal wacho ni en strong ahinya kaka kinde mano kalo chien. Pero kamano ahinya. Nyambera koth nochako gowa gi Kenya as a nation. Penjo maduong' en kania be wan gi opposition. Koth nochako gowa 2010 kan wa promulgate the new constitution. The new constitution now we have a new system of governance. The new system of governance, Mawan Godo, ne ok or define clearly the role of the opposition. Nikech, since independence, historically, our form of governance, opposition nenti gas structure, manebedu led the opposition leader in the legislature. To our 2010, King Iyo wantiere gitu leadership within the legislatures. One tiere give them a majority side, mabedo led, give majority leader. But majority leader teach nango. Teach naked agenda of government business, leading the agenda of government business. Teach minority leader nango. Teach minority leader and lead the same legislature in criticizing and oversighting the executive. Notwithstanding, adwa ni ng'e nyathewa ni king'eyo pend chikni maber. Onge kama wacho gini wuoyo mana about the majority leader gi minority leader. But teach oversight
mar keto sirikal tesere en tij wabunge joma yiere od bura te obed jakoni obed jakoni obed ja majority obed kata ja majority side obed ja minority side gite gin gi a responsibility mondo giket the executive in check. King'iyo historically wach mar keto bedo oketo position keto government into check ng'iyo ni sirikal be tiyo gi kako onego bed ni pend chik wacho ne jopiny. Wantiere gi civil societies tich gi erano historically nyalo bet ni civil societies mano osebedo gisebedo ka giringo nade gi ratiro ma jopiny dibed ni gisebedo ka gi serve interest mag individuals dibed ni gisebedo ka gi serve interest mag political parties. So individually as citizens be one patriotic enough nikech onge chik motamo an kata en as a citizen patriotic citizen mar kawa petition mater ma submit e do kata mater e od bura men the legislature. Chin ka jano neno senator Mabusia in his capacity as a patriotic citizen osebedo ka nodonjo yore manokone ka sirikal dhi e yo maber nodonjo as an individual as a member of civic societies mondo ket sirikal into check. So basically gima neno ni kama nodhi e marach nen kama dwaro a serious overview and review and ped check ma define ni opposition en nga. Kopio kaduoke e twak okinyi ma kawuono nitiere wach manang'adi kapok namiyo buya thuolo mar mondo miyo los. Ang'o momiyo sani ok wawinjo opposition motegno ahinya kata obedo ni bende wabobedo kwa twake ka jod bura osebedo katimo tijgi mar keto sirikal test sirikal one ni bende nisebedo jaod bura e kinde mokalo chien. Kata kamano ang'o momiyo sani ok wafilgi kose nikech koro nokaw jomoko kete sirikal koro jogo mwa kinde mang'eny waseneno kaka e historia mar piny Kenya ni jogi opposition sani koro onge gimoro amora magitimo. Gima adwa wacho en ni actually chal mana ka gima owadwa Ken Obuya ogolo wach e dhoga. Gima adwa wacho en niya opposition or rather keto sirikal tesre nitiere gi yore mang'eny mar structured both at the national level and the county level. Nitiere jomoyier mogone gi kura. King'iyo tich mar jo National Assembly and Senate achiel kuomgi en oversight en ng'iyo kaka government implement programs gi tikosoa kaluwore gi gima rach madhi mbele. Mano katiba momiyogi iwinjo. Moro bende en legislation kaka gikalo chike bunge no and representation of their own people giwuoyo on behalf of their people. Matiene seche mosego kura to an amiyo jaod bura ma representa mbi mar wuoyo e loya ka nitiere gima ma sirikal timo marach to en mamiye mbi machung' e bunge ma siemo ni ma gima rach to mano ma kende be miyo wacho ni personalizing siasa kata politics of personalities is not a good and healthy thing for the country. Nikech wang'e maber ni nitiere duol mang'eny mawuoyo nyaka small voices mawuoyo on behalf of people. To kwa winjigi wadwaro ni baba dako wuoyo ng'awa dako wuoyo. Mano is the problem. The problem ni watigi the established structures to always keto sirikandwa on check. One bende as individual citizens wawuo to kwa ni ng'ate madhi wuoyo nwa ka ng'ani oselos wachne men koro kudwa wuoyo wabiro dhi kanyo. Koro mano wacho ni ng'ato ka ng'ato titich manomiye. Wabunge onego ng'e. In fact, I think this thing happened jakanwa be the new constitution. Bunge don gi nobedo muzzled. Maka gimore dwa losi kata mana weche mancha chando ka mag jenzigi. Donge isedhi go bura thuru moko ni gimitimo entoraj. To in podi ibira vote ne gino. Matiende ni ne jod bura no kaw teko gi te to usone the executive. Onge gimoro ni onge joma nyaketo sirikal tesre nikech wan gi jod bura, wan gi senators, to wan gi civil society mana kaka wadwa
Ken Obuya ne wacho cha. Atupenjo ni ang'o momiyo pok waseneno ka jood bura timo mae nikech adiera Ken iwacho ni e od bura kacha wantiere kod majority side, wantiere kod minority side. To waseneno ka gik moko maricho timore pacho kae, nitiere kata katiyo kod ranyisi wechego mago mag Adani mani wacho ni ok nokawo pach jopiny gino mano miyo ji ong'anyo. Wantiere kod wechego mago bila tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Nyaka sani nitiere kata gino madono no wacho to bila pod tiya kod teko mathoth kuom jong'anyo. Jood bura gi ang'o momiyo kinde mang'eny kato bedo ni ginge tijgi ne onego bed ni gi represent jopiny to kinde mang'eny ka gisedhi kacha dwaro mar sirikal ema gitimo, ok giket sirikal tesre kata mar questioning the government. Nyalo bedo ni gintiere kod luoro moro ni yawa ka pingo sirikal to seche moko no yiera kod duond bura ne to yiero mabiro tinyalo ng'udha oko kusango matimore. An gina chaka duoki mana back mana kama nitie pend chik. Nitiere chik ma wan go ni, nitiere gik mang'eny manego bed ni loke. Achiel king'iyo kaka duond buche madongo e Kenya ka osebedo ka tiyo for the last 10 years. Chawachi ni chak 2010 actively nyaka sani. Nitiere gimoro ma da gomb ni lok Political Parties Act. Chalo gima political parties wantiere go di thurwa ka across the political divide. Osebedo kokao jood bura matek nikech iyudo ni kanitie position ni ma party position kata position mar party no seche moko ok ong'iyo ratiro mar atamalo mamalo mar jopiny kaka gidwaro to ging'iyo ni to party dwaro ang'o. Kuri winjo mani gisebedo jood bura bedo whipped ni ma e party position. Da gomb ni pend chikni mondo mi jood bura teko kod mbi mogi nyalo bedo twisted gi their respective political parties. Nitiere seche moko chopo to nitiere independence and autonomy ma jaod bura nyalo wuoyo moko feel no dhi bedo victimized. So gigi duto te duond parties gi oseketo jood bura te mateka. Gima da gombi an kaka Obuya ni nitiere seche machalo kama ema patriotism dwarore kuom individual representatives mag jopiny. Ng'ato wuok oko mwacho ni an kaka nene gini to inyo joma noyiera. To kaluwore gi pend chik kaka wacho an kae kama chunye. Mano ero dhi whip ji mang'eny mabedi gi chir mondo follow the steps. Kamano. Ato nyaka sani kaduoke twaka kopio kinyi makawuono. Adiera wasebedo kwa neno ni ODM mosebedo kata kweth matek mosebedo ka wacho gingo ma jopiny wacho kata bedo ni wacho ni okonego bed ni wakete ni duond bura ni onego bed ni keto sirikal tesre. Kata kamano ang'o momiyo gisani pok waseneno gi kata ok wanegi ka giwuok oko ka gikwedo weche maricho matimore pacho ka. Nyalo bedo ni sirikal omadho opposition mano ma wang'eyo nikech kata bedo ni wawacho ni chik onego bed ni loko to wang'eyo ni loko chik ten gino mabro bedo kakao process ahinya pacho kae. Nitiere gande unwritten script ni ka mujumbe ni e side man sirikal to koping kata koket sirikal tesre, which is very unfortunate. Onengo bed ni mujumbe ka mujumbe bed manie sirikal bedo man ok ma sirikal ochung to ng'iyo ni to gima chik mwakalo ni ochung na gi jowa to program ma sirikal yo mobedo implemented ochung na gi jowa bin pesa jopiny lal magi gik monengo bed ni gi concentrate to gin ne giwe mago matinde ging'iyo mana dho party leaders kaka Ken wacho ni to party leader marwa wachango. Koro as we speak today kaka wawuoyo kawuono ni sani wang'eyo ni wan gi miluongo ni broad based ni okawo joma kwedo sirikal to gi joma nie sirikal oketo kanyakla kae to koro ng'eny duol monego bed ni wuoyo ne oganda odhi oling' thi nikech ng'ato ka ng'ato ng'iyo ma to jatenda mar chama wachango. Koro party politics, party democracy, multi-party democracy ni kaka Ken wacho onego bed reviewed mondo wang'i to ere kaka inyalo bedo chama to pod i-retain duondi mar wacho gima jopiny dwaro. Mano e tabu mantie thurwaka. To sani kaka wan e broad base jo ODM gi jo UDA sani wan e ot achiel
mbaka ma ji goyo ma to ere kaka ji nyalo support sirikal to ng'amo ikore mar wuoyo ne jopiny ni magi monego bed ni timore onge nikech arrangement mar tie mar broad base no. Nyalo bedo ni sirikal omadho position mar mondo mi gine ma giwinj maber kosango matimore kapok adhiro buya no ka wach moro ilo buya. Ineno ano obuya to bira to gima ng'eyo onge gimoro ni sirikal omadho position mondo sirikal itself winj maber. Mondo gitima gino ma gidwaro nikech onge ng'ama brogo koko. Mano ok en. Yawa kaka ne biro to ne gibiro ni mondo gikony tich ginywak lwedo mondo lwedo bed mang'eny mopoto manyalo konyo tich obed maber. Koro ka gisebiro onge gimoro ni gini konyo UDA kata Kenya Kwanza. Gini konyo Kenya Kwanza, gini konyo ODM, gini konyo nyaka other parts of Azimio manie sirikal sana. Other parts mane kalore dio moko mantiere Azimio to ne ywak ni gin ok gidwa kata donje sirikal onogo. Gicha ng'eni king'iye matut okere. Kako okere ni nitie nyaka Secretary General ma chama mar ODM pod gweyo sirikal nyaka sani. To nitiere joma dito kabisa e chama mar ODM manie chuny sirikal tir kendo gine gidefend nyaka weche mag Adani ma jomoko gweyo ni giwacho ni Adani ler kapamba. Koro mano gima timore sani wan e sirikal mino manywanda. Kamano. Obuya ka duoke twak nyalo bedo ni sirikal mano mar William Ruto ne okelo jo opposition e sirikal mare mar mondo mi ng'ata kik kwed gino magitimo. Tadira e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto nodonje telo kendo toka ne gisechamo muma to ne giwacho ni gidwaro a strong opposition manyalo keto gi on check ka gitimo gimoro marach to osesiem wangi. Tadira jogo mwaseng'eyo ni jogo mosebedo ka wuok oko kendo wuoyo matek mar kwedo sirikal sani nitiere sirikal makamano. Nyalo bedo ni kata bedo ni liekore ni nokawo mana technocrats mondo konye tich to notimo mano mar mondo mi bende o silence opposition kose. An kaduoko ka jachir. Yina chaka duoko mana chin matin. Primary role mar jod bura en representation, legislation, oversight. Adek. Kum gik moko adek gi ok owachi ni joma nitiere the right side of the legislature nie man gi magi to joma nitiere the left side of the legislature man gi magi. Gini cuts across gima jood bura onego ng'i their primary role in the legislature. Ma ok ng'iyo ni ai chama ma ji onego ng'i ni to the executive be gitimo kaka duond jopiny dwaro to be en kaluwore kaka pend chik en. Kada contradict Martin senior Marak Mheshimiwa Kopio. Ano kane one formation of coalitions. And gima is very clear. Kaka Register of Political Parties Act wacho. Azimio kata ODM gi Kenya Kwanza onge gi any coalition. Nikech there is no memorandum of understanding moketi mobedo submitted as a document in the Register of Political Parties. There is a silent understanding between the two principles mag the ODM kod Kenya Kwanza. Ni kaluwore gi developments mane Kenya nitie. Kenya nitiere akere keke at the tipping age ma Kenya ne nyalo collapse. Kanye mana ka go picha mos taneno ka mokwongo Ker William Ruto ne en ker manotur ka ong'iyo ni to gimuwuok ni en ang'o to gini mondo mi Kenya odhi mbele mokwongo nyaka bed jatelo matur mondo awinj ni jopiny gi vijende gi wachano. Number 2 en Dr. Raila Odinga. En bende nong'iyo nokawo self interest mare o set aside mong'iyo the interest of the continuity of Kenya as a nation. This is bigger than my self-interest. This is bigger than my political party. Mondo Kenya dhi mbele. Even though waonge gi a memorandum of understanding, to wanyalo bedo gi a silent understanding ni Kenya wa cool the political temperatures must divide the nation mondo was save our identity as a multi-party democratic governance. To King Yumos
onge odiochieng' maseneno ka William Ruto owacho ni jood bura mag Kenya Kwanza kik tim oversight. Onge odiochieng' ma Dr. Raila Odinga owacho kata Nyang' Nyong'o, the present party leader, owacho ni jood bura kik tim oversight. Aneno mana ka it is quoted ka Nyang' Nyong'o owacho ni jood bura kod jo party mag ODM okony sirikal. Mano does not party leader. Okay, party leader or lead mana committee mano mara kuku mar ODM. Mar ODM. To kuku mar ODM, dong it is the highest arm ma implement decisions mag party. Meaning ni technically Anyang' Nyong'o is the interim party leader. Because ko lead the highest organ ma may implement decisions, final decisions. Technically in the party leader. Even though nyalo bedo on or hold brief. Koran kang'io mos an gina duoko ne od bura te Kenya Kwanza jo ODM. Ng'ato ka ng'ato ng'i giwe miono yiere. Tang'o modhi timo kacha. Tadira ka ng'adi matin mos kuom ng'adi jod bura ok osebedo ka watimo mano nikech kwatiyo kod ranyisi paro mar chik omenda mano ma higani mano wit oko adira jopiny ok ne dware ang'o mane jod bura otimo dong jod bura nokale kata kamano dong iwacho ni pok ineno ka jatend piny Kenya William Ruto nyiso kata jod bura mare mar mondo mi otim ma dong nyalo bedo ni kalure kod lalruok mane gibedo godo ema nonyisgi ni kaluru gini kata obedo ni jopinya tok ne dwa gima kamano buya. Statement mara ma wacho chien cha was informed gi post broad-based. After broad-based structure ma bende waongege katiba. Iwinja ni jowagi are very intelligent to gin gi joma legal minds moluorogi. An gima kaka nene an kako buya. Aneno ni one onge gima rach kuom ODM kod Kenya Kwanza gi UDA bedo gi a mutual understanding mondo mi peace gi intolerance maniti chien kata cha o tone down odog piny. Sani ende king'iyo truth be told an kaka jaluo gi kumoaye kocha bang the gestures mag broad based ni neno ka sigalagala gi sironyo moro nitiere chunyo nagi manyiso ni kare jowa nyiche gomba a structure moro man that acceptance ni they are part of government even though iwija sirikal gi katiba okotimo nade ne ok recognize but the fact ni okaw yawuotwa moko manorwake sirikal iwinja mano is a gesture kendo adwa goyo ne party leader mare Kenya Kwanza gi UDA erokamano kuom paro oganda joluo morwak mbadi e sirikal orwako piyo wandai e sirikal mano miyo wan kakonagi ne wabedo gi sironyo waneno ni there is acceptance we feel ni we are part of this government mano okomono jood bura moyier mana kaka wado wacho kaka Sifuna kosoa serikal to serikal kikosoa onigi kosoa serikal objectively kionge malice nyaka ng'eni to gima penjo ni is it within the law. Kopio kaduoke twako kiji makawuona dira kata wacho ni weche mag broad based government to sani koro entiere kata bedo ni onge andika mora kata chik mora moyango ni onego bedi te ODM kai mosebedo kwa neno ni ene kweth mosebedo ka keto sirikal tesri ahinya kinde mokalo chien sani koro nitiere kweth ariya kena wach nen ODM in government gi ODM in opposition nyalo bedo ni koro ODM bendo pogore ma koro gikia ni gichung kanye nikech kinde ma gintiere jogo mantiere sirikal kata kamano ne giwacho ni dhi kuro e logi giwegi gin ok ne gidhi kuro e lo party ODM mane opposition ni bende pod nitiere kaka inyalo riwgi kumoro achiel mar mondo mi gimed siemo wang' sirikal kendo wawinj ka giloso ewi weche go mahinyo jopiny obed weche go mag chayo chika obed weche go mag rocho ratich jopiny. Ing'eyo gima tek Joyce arrangement mantie sani kaka Keno wacho onge a structure. It's not a structured engagement. Enana ni piny di marach wariwre mondo watiuru kanyakla mondo kik pinywa collapse. To adieri man kende eni the political the multi-party democracy mane wamanyo as a country eni wabedo gi clear structures
nitiere joma ni minority ma of course gi enjoy benefits tete mag minority. Ngeni minority kocha nitie minority leader, deputy minority leader, minority whip, deputy minority whip, and so on and so forth. Wende moro matin manodong any ne president ne dwaro ni mondo walok chik mondo party leader or coalition leader machambe obedo namba 2 kata ma coalition obedo namba 2 omi office makata ka koro ochung no wuoyo to owacho ni awuoyo as the opposition leader. Tingeni seche ma party leaders ma chambi godong wuoyo to pacha kwa chiko itwa keto angoma minority leader wacho e parliament, angoma deputy minority leader wacho, angoma bende whip man minority wacho. Koro oken structure maber. Omiyo nen paro maber mondo mine walok katiba mondo ogine o include onyuand kachiel party leaders ma chembe gi okolo sirikal to timo maber e yiero mobedo kana namba 2 mondo bende en gi government support in discharging his opposition duties. Mako wuoyo kata kodwa ka odwa dhi wuoyo gi jo Mombasa to sirikal olone fuel, sirikal omiye gari. Mako dhi kucha to dhi e teko mar ofiseno. Mane gima ne iloso mane president dwani mondo losi mondo kik jogo ma nolaro kata president to gin gi parties motimo maber e yiero mondo gifeel gima gin left out. Koro kata kuwuoyo to wuoyo gi chir to gi teko kong'eno ofiseno is protected in law. Machielo en wach mipenjo mar barruok mane Azimio. Ingeni gigi gin historical. Putting together a coalition mok ne sirikal e gima tek e piny ni molo gimoro amora. Nikech kaine sirikal to nitie kaka hoyo ji kono ni in we aweya wabiro timo ni kama in ngama chielo magoko koni we aweya wabiro timo ni kama ngama chielo cha koro yudo kaka hoyo ji kendi gudo ji. To kain oko ma sirikal tisekao nafasi mantie jazo iseketo minority leader, iseketo deputy minority leader, iseketo whip kamano kato kombi rumu. Jomodong man kachaka penyo to wan kagi wan kanye kaito kuro bedo tich maratego kabisa. Omiyo kinde ka kinde koselo sirikal to chama moko lo sirikal is most likely barore kaito kicha kido election machielo to ni formations chako wuok kendo. Mane gima timore sani. Mane gima timore sani kendo wasenene lela mane momiyo kata Martha Karua nondiko boke mar mondo me oyang ni odwa bedo no wuok e duond bura mar na Kenya. No kwadong gi dak 4 kende to wadhi yweyo mokwongo e twak mar mokwongo e chenro mar Upinyo Kinyi makawuono. Nyaka sani Obuya waseneno kaka Kalonzo Musyoka kaachiel kod Martha Karua gine makoro wanyalo wacho ni ne giyangore, ne giketo sirikal tesre kata kaluore ni ne gidagi, ne gino ginyala riwore kod sirikal mar William Ruto magiwacho no soyo jo Kenya e bugo moro maliet kendo jo Kenya sandore matamra gi nono. Kata kamano bende gisetimo gino ma jo piny dwaro mar keto sirikal into check gadiera ni gimoro komuoch to gine magintiero ng'ala manyime. Erokamano ahinya. Nitie gimiluongo ni setting precedences. Gi setting standards. Ka in a politician, ka interrogate investigate the consistency mag statements, political statements mag the said two leaders. Anyalo wacho ni kuom ji adek go ng'ama anyalo kawo ni en serious gi criticizing the government of any government of the day in a Kura court. Nikech king'iyo Kalonzo Musyoka nitiere gik manotimore chien in this case 2007. Manga manu wuok gotieno mano obedo sworn in State House gotieno ka piny omoko. You know, I don't believe the Kalonzo Musyoka of 2007 and Kalonzo Musyoka of 2024 is the one and the same person, and there's no consistency in his critic, there's no consistency in his politicking. So I strongly believe in it. Same as Martha Karua. Gimana Martha Karua otimo 2007. Gimotemo nyiso sani. Does Martha Karua and Kalonzo Musyoka mean well as opposition champions in this country?
An anyalo wacho ni I doubt them strongly. Ok ane ka they mean well. Gima otimore emre wang'ni relo kuongo negi okalo gi ediere. You understand? According to them, okuongo negi kokunyisogi ni roticho watongi kacha wadoglo kacha. And King Yumos gin jomoko ma gin gi chuny lit moro gi mirima moro at the back of their statements. Kura anyalo wacho solidly kendo adwa advice joma pachgi leo ka an ni wa interrogate consistency mar the said two principles. Adona ka yuyo mokwongo anno ka odong' mar dakika achiel kende to chopo saa 2 mar okinyi. Wakaw yuyo mokwongo waduogo wadhi mbele ko twak maro ko waduogo bende wabobedo ka wasomo moko kuom ote ma uchwalo no okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. Ulikuwa una expect kuambia watu umeshinda do? Sikuwa na expect. Ushapanga matumizi ya hii ganji? Tayari. Unapanga kufanya nini? Hiyo ni school fees direct. Here is your check. Yes. Angalia amount hapo confirm ni ngapi uone. Ni 50k. Ni 50. Yes. Unaweza ambia nini watu nyumbani? Watu nyumbani nitawaambia few sasa ni bet sure. Kabisa. Wajipange pia, si ndio? Wajipange kabisa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500# na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki imenisort. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gilmoro. Okay. Den girabi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimore nade moriwore.
Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono kotudore koda keto sirikal tesre asingoni nabobedo kasomo moko kuom ote ma ochwalonwa kokalo e yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote mokwongo mar David Oda wacho ni Morning Joyce gi panel. An Oda wuod Kisumo. Penjona en ni opposition leader sani en ng'a? To AUC post mar baba ere kaka biro konya direct. Aya. Honorable Byron Akuk, watching and watching live from Mombasa, and greetings to you, Joyce Odur, and to the visitors. To me now, as I can see, there is nothing like oppositions who can make this government to lack rest and push them to do work. Odhimbele ko actually push them to do work for Kenyans because the opposition, big four leaders, are now in the broad-based government, and I think it's only the Gen Z who are still remaining to be oppositions. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni opposition podi nitiere manyalo keto sirikal tesre. Okapara ka Wandai, Joho, Oparanya gi Mbadi ema ne gin opposition. Opposition bende ne okolos ne jo ODM ahinya to nagi onge ng'ama ok dwa ber we jomoko bende oteme. Wan kaka onagi bende wasetemo nde. To gima nyaka jopiny ng'e en ni onge gima opposition nyalo mono sirikal timo kaluwore gi teko magin-go. Si hao ndio kusema ka gijok ni gitimo obed gi marach kata maber. Donge kata Raila gi joge notemo botamogi. Opposition en ga mana nyenga kaluwore gi kaka katiba ma Kenya. Aluwo twak ka an umoja inako. Mago gin moko kuom paro ma joneno magwa nitiere godo okinyi makawuono. Ka bende ng'ato no penjo nadwa na direct ni kopiyo mheshimiwa. Nyaka sani koro ng'ato ne penjo ni opposition leader en ng'a gi sani. To ere kaka AUC dhi konye direct en kaka japiny. Erokamano ahinya. Aparo ni gima chando jawinjo no en ni e kinde mang'eny machakre chon ne wan ga gimo ni opposition to gi government. Sani wan gi minority to gi majority. Nyaka na bedi katiba manyien. Koro minority pod mana nitie. And there is a minority leader in parliament and also in senate. Koro mago structures mantie. Tang'eni gimotemo penjo ni to sani ere duol maduong' mogik man oko kacha manyalo chung' to wacho ni apana ka sirikal dhie maber ka sirikal dhie marach. Aparo ni mano to the verdict is out there. Nikech baba be nowacho ni en pod wuoyo e lojo Kenya onge ng'amotame obiro mana we wuoyo kosebedo e kome mar African Union Commission chairmanship. To sani awinjo ka Kalonzo wuoyo, awinjo ka Okot wuoyo, awinjo ka Karua wuoyo, to Sifuna be wuoyo, Babu ji wuoyo. Koro ng'ama gero ni to pojo leader giketi. Ta adieri kaka ng'ato wacho kanyo. Personalizing or politics of personality e gima rach mosetimore e ngima ma jo Kenya. Nika oken ng'ane to koro onge. Mane gima rach mosebedo katimore nikech positions go nitie, pabe nitie monego jotugie tidwaro mana duon ng'atadi. Ng'atachiel, which is very, very, very unfortunate. Ng'ato penjo kanyo ni to ere kaka bedo baba e African Union Commission chairman they konye directly. Ingeni tinde wan gimiluongo ni global village. Matiende ni piny because of foreign transport gindege gango obedo kaka obedo kaka korogwe. To wan kaka Africa wan gi identity in terms of culture, in terms of the way we do business, in terms of the way we do politics, kendo wan gi geography moro ma specific. Maka wayudo ni baba emanya bedo chairman ma direct kaka dongruoge wabedo kalore gi riwruok mar
African Union, then wanyalo bedo mamor ni mokwongo achiel kuomwa ema tayo Africa mangima. To mar ariyo, wabende e tayo ne Africa no nitiere kata infrastructural projects moko makata across the continent monyalo influence mondo be obi Kenya ka mondo wabedo timonade okonyo. Obuye mbi winjo moko kuom paro ma joneno magwa ochwalo kinyi makawuono ka gitudore kodwa e yore mopogore opogore. Ina kama na ina winjo pach jo neno magwa. Gima temo wacho ne jo neno gi jo winjo magwa ni mokwongo responsibility mar keto serikal into check oken mar ng'ata achiel kata mar because there is no clear structure mar who is the opposition. Bedo opposition oken pingo gimoro amora. Bedo opposition en ng'iyo ni to itimo ne sirikal ok ni kete tesere kende. Ikete ma keto sirikal ni gimoro amora gitimo kaluwore gi pend chik to kaluwore gi views of the majority of citizens. Onge gima mono ja Kenya moro amora, ja dhoot moro amora be a member of civic societies. Jama bedo mana jiwo citizens ma jo Kenya jiwo go ko mondo ji obed okaw ratiro margi mondo gibed members of civic societies. To bende nitiere janno moro man wacho ni opposition sane wene mana rowere mag Gen Z. Bende na diera nikech adiera rowere mag Gen Z ema osebedo ka wuok oko kata mane yore mag mbui ka koro keto sirikal into check. Ing'e gima timore na piwa. Onge gima an organization manyalo bet maonge leadership structure mo bet successful. Nikech ok wan joka yien kata wan dhano. Dhano, the way the human mindset is structured, ni our society must have a structure of leadership. Kata mana Rombi, kata Germany, mwapidho. Niga conscience of leadership. Nitire rombo moro ma kapok owuok e rangach, to rombe olinga linga. Nitire rwath moro ma kapok owuok ni ji dok dala, to dhok te pod rem mapacho, to kotelo to ji tete manade, ji luwe. Kama ang'o matemo wacho? Atemo wacho kama. Gen Z nochako gino maber, to nachako bedo gi buok sama ne gichako wacho ni wan gin leaderless. Ok inya bet ni udwa move forward ka ng'ato chiwo pache to onge ng'ama implement paro mochiwo. Nyaka bede gi ng'ato ma implement order ma wacho ni awinjo pachi jabura now parone gi parone mae mwadhi go mbele. Mos. Koro gima temo wacho en ni Gen Z sani as we speak, sorry to say this, it's been overtaken by events. Madene ni nyalo bedo no ginyal dhi mbele kod keto sirikal testre kako winjore. Kopio kaduoki e twako kinyi makawuona adiera ok wadwa riambo. Kata bedo ni wawacho ni od bura kacha nitiere majority, nitiere minority monego bed ni ema koro konyo jopiny to minority wang'e ni e kweth ma kinde mang'eny osebedo ka loso. Kata bedo ni wawacho ni jod bura osebedo ema onego bed ni konyo jopiny ka gineno ka sirikal timo gima rach to gisiemo wang' jopiny. E pinywa ma Kenya ka adiera nyaka ne kal katiba mar higa mar 2010 isebedo jod bura. Mano pok osetimore. Pok waneno ka jaod bura owuok oko ba owacho gino ma kata obedo ni ene sirikal to hinyo japiny. Mana achiel ariyo adek kende ema wuok ga to wacho ni mato kata obedo ni ene sirikal to gini dhi hinyo japiny anto ok anyal sire. Kata kama bende nitiere gima jopiny nyalo timo mar mondo mi one ni jod bura go otimo tijgi ayanga ma ok ginindo kumoro achiel, ma ok ginindo nyabathe achiel, obede e side mar sirikal ahinya kata e side mar opposition ahinya. To bang' neno ni kinde mang'eny ka gimoro nitiere mitimo marach to okwed gino e yo makare kendo e yo mabiro bedo ka konyo japiny. The way ma democracy obedo structured en ni kisego mbulu tiuso duondi ne jaod bura o representi. Mar ariyo, seche moko itiere reprieve gimiluongo ne recall clause ni kineno ka jaod buchi ok wuondi maber e bunge kaka idwaro tinya choko signature igo sei marom namba moro kaeto u recall wacho ni in koro
tich manoori ni dhi wachno kocha otami koro duog dala. En mana ni katiba nogono bendo kete matek kabisa. The threshold is too high. Nikech mokwongo nyaka kusechoko gino to kote ma declare ni threshold no bedo met kokitere bunge mondo mi ibed recalled. Mateni en gima nearly impossible. Chala kaka gi recalling the president. Also very difficult. Also even recalling senator or even governor. Koro omiyo katiba nomiyo wa reprieve kaka wanyalo tem jogewa mawaoro ni mondo dhi owuo lowa kata oket sirikal tesre kata olosnwa chike to giti kaka wagombo. Koro ma wewa gi nafas mane ni koro ikaw kalam tikaw buk tichako miyo jaod buchi manegone kura kata ma represent ni max ni sani otimo kama kanya miye 0 ka otimo kama amiye tu ime edo gigi over 100%. Koro chieng' moduogo iri tiko ni an to nano ka peny mana mi ni gori e peny kora tu ni ang'ona kucha timanyo ng'ama chielo. Problem ni kogik mbele kuro samigo kura to ng'at machielo mabende ok ber chako duoga tichako imiye. Koro wan e cycle no mateni waonge gi a better way mwanyalo go touch kum jogewa mabiro irwa ka kwayowa kura. Ini miye ni ng'ane obiro, ng'ane ogolo na pesa, ng'ane siyo wacho omiel na mamit, ng'ane kae to kisegone kura no to ichakiri to kendo igni adi abich. Iti kapok ineno ber mar kuchi migoyo. Adwa nasoma ne ote moro achiel kanyo ma Ruth Nyathi Ochieng' penjo moro kanyo ka wadhi mbele kod twak marwa. Penjo ma kamano inyalo mana ketna go achiel kachiel ka Ruth Nyathi Ochieng' nyisa ka ni Joyce penjna welo ni e wach keto sirikal tesre ni donge aneno ka jood bura moko oloke politics of interest. Bende en gima kare mondo opposition oping nyaka gik ma sirikal timo makare nikech pok ne awinjo ka opposition oyiere gi moko kuom good programs mag sirikal. Obuya penjo nadwa nachwal. Kamano ahinya. Wacho chien kacha ni kik waket sirikal tesre nikech samore dwaro popularity. Waket sirikal tesre nikech mano en ratiro mar joma oyierowa. It is on record ni tiere josiasa moko magin gi pinga nikech pingo wuok opingo mondo mi ji one ni nitie ng'ama pingo makata gima ber. Incha bedo gi interest ahinya sama no gwel ka cabinet manyien masani tiyoni manyura par ne giromo for the first time mar broad based ka jakom former party chairman mar ODM Honde Bombade sama no obedo interviewed na bedo gi very keen interest kano wacho ni tax ma 2024 mane jopiny ogoyo kokocha ni kare nitie gik moko mang'eny mabeyo kanyo monego bed ni iduogo mondo ji ogoye mbaka ji otwag mondo tim public participation mondo ging'e kaka gibedo implemented. To ma owuok bang' ka lweny osiwuok. How I wish ni that same spirit josiasa bedo godo magi interrogate magi wach ni oyo ka to sirikal otimo maber ka sirikal otimo marach. Ka ng'iyo chien kacha e piny mar South Africa ka naneno kinde moko ka Nelson Mandela apani luongo ni Mangosuthu Buthelezi man opposition leader no na ong'iyo gi criticize sirikal everything gimoro amaro criticize. Mandela chieng' moro kano wuok to nogwele ni kawe sirikal ni sama onge mondo timang'o ita bang' ka Mandela noduogo pach Mangosuthu Buthelezi nolokore to king'iyo mos penjo pia wanda isani ni sirikal kai ni sirikal tibete komane gigo pogore. When you are given a mandate by the constitution through the ballot Monday ibed in charge of government nitie positions moko ma seche moko nyake kaw. However seche moko gin very popular to seche moko giber
to the greater good of continuity of any nation. Inyalo kawogi. At that point, they may not be very popular. Kadok e pinje mar Nyamerano. Adok chien kawacho ni jood bura mokwongo nyaka bed gi akole. Bin gi luong mar telo n'oganda. Kin od bura ni jaod bura nikech samoro noting' badi. Kin jaod bura nikech samoro pesani ema nomiyo jothuru noyieri. Tionge gi calling mar leadership. Then mane mo end up gi jood bura bila machalo ma Nyamera wacho. Mang'iyo mana mano korgi kende. Gin korgi kende gi populist. Ngi jomo donje od bura ka ma en seche moko nitie language moro Nairobi ka iwacho ni chapastua. Iwinja chapastua. Ibuogo tiluongi timi gimoro. Iwinja ibuogo tiluongi timi gimono vere dwa dhi matek ahinya we mondi. So politics of chapastua wabede gi a politics and leadership of calling. Ng'ato nyaka bi yud luong mar chung' telo n'oganda. Ng'ama nigi luong mar telo n'oganda en ng'at moro ma seche moko ochalo William Ruto, ochalo Raila Odinga. Interest mare ma individual seche moko keto aside to wacho no, we are getting out of the rail. Gini odoge reru mondo ji odhi mbele. Anno kwadong' kod thuolo matin ahinya to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Ang'o mwanyalo timo e kinde mabiro mbele mar mondo mi adiera wamed bedo gi strong opposition e pacho kae, kata usewacho ni opposition onge en minority gi majority. Ang'o mwanyalo timo, ang'o minyalo tim mar mondo mi e kinde mabiro mbele wan bed kod jogo motegno manyalo kwedo sirikal, nikech adiera sani nitiere rowere adek mapok ong'e kuma gintiere. Waseneno ka riwruok mar Okinde kaachiel kod joked ne ratiro mar oganda ema luwo weche makamagi. Kweth mapingo piny owacho pok lose wi wach makamano. Wantiere kod wach mar Masengeli chayo chik mar doho, kendo sani koro wanyalo wacho ni nitiere rakruok e kind obila kaachiel kod mano doho. Pok waneno ka opposition olose. Ang'o mwanyalo timo moving forward mar mondo mi kik obed abeda ni en politics of interest, ni ng'ato ka oneno ka gimoro ok rach ok dhine maber emowuok ogo koko mondo kweye, to kokweye kamano to en emo faidika to japiny ok faidika. Kopiyo kaachiel kod wach ni mogik. Mokwongo kabisa adwa mana medo gimoro kuom gima ne Mheshimiwa Ken wacho about kaka I conduct yourself ka in e kom to gi kanyalo conduct yourself ka in oko mar kom. Nyocha na winjo seche mane joge wa kabedo interviewed jok manogwele sirikal machalo Oparanya no penje nikech no miye mana docket moting'o Hustler Fund SME ema no miye, to kano penje to in makoro gini ni e lwetini to na wawinje kiwacho ni SME ni ma politics of tokenism ma kumanya tere jionge to no bokora winjo ko wacho ni apana gini ne poko ngisa go maber mancho yera ni e kacha di office ta penjo to okona mano ni gini kare manya konjo piny mateni seche ma ng'ato ni oko ma sirikal to nya wewe aweyai ma poko dhi monono mo peto gini ere kaka wan odhi konya, ere kaka odhi konyo oganda, ere kaka odhi tero Kenya to the next level. Tipinga mateni mano wacho niya kata jogo mani oko ma sirikal, kata jogo mani e position monengo bedni giketo sirikal tesre, ginono tie wach koka gichako wuoye mane telo maber, mane kitelo jothuru maber. To ka koro wabire gima nyalo timore kuom keto nyayo opposition thurwa ka. Mokwongo nyaka wangi pend chike ma establish the offices of the opposition leaders. Mondo gibed ni gin gimbi makatiba miyo gima kata ka gitimo tijino to they are protected by the law and by the public. Mara riyo onengo bende watem loko pend chik mondo jogo ma jo od bura, nikech od bura ene kama iwache weche mag piny, ene kama ing'ade buch piny, gibed gi thuolo to giteko to gimbi maka gise donjo kose yieri michamo mwani to koro your first allegiance is to your electorate, the people, not to the parties. Kai kuma wayude kama wadhi wrong ningeche ng'ato oting badi kidhi kucha bende okoni ni lo mana line ni kiwe maa tiko ni otiko okine yodi kori bi wacho tani koro alu tiko koso alu dwach jopiny magi gik manyalo lokore mana e pend chike. To katieko tawacho nitiere gik matimore Kenya kaka sani abductions. Ing'eni
some watch abductions, the first casualty iparo ni sirikal. Ni sirikal ema timo gigo. But donge nitiere bende weche manya chalo mag njore mane machalo Al-Shabaab ang'ogene ka donga to bende to joge timno kowacho ni ng'ane kamake kama tanyuola ne biro loso iko pesa to biro kelo tagonye or something kata mana janjore mo achiel mok bad sirikal nyati mogigo gimonengo wa demand kako ganda en joga malalgi sirikal mondo otim nonro matut mondo ngiswa to gelale yo mane who is responsible mondo jok mare responsible go obed bro to book to ka ngato lal to poka go kata milome tasewacho ni mato sirikal moka koso gin gi yor gi moro magige magetimo maricho momiyo gi suspect manani sirikal manyalo mako gi onengo bed ni ka ji keto sirikal tesre tiketo gi nonro matut chieng' no chane wan Kisumu kane kenitiere e town hall ngato iluongo no Bungu Wich no penjo maratego kabisa about jok manolal e yore mag ng'anyo manicho timore ka mag Gen Z ka jok manolal jok mane allegedly murdered and of course it is true ni jomoko nowito ngimagi to president nokonia miya list mag jok molalgi to ginonrogi like dongi AI family awacho ni ng'ane gi ng'ane nolal chieng' ng'anyo poko yude to namba mar wuongi kata mar wadgi mam immediate and kama yeuru mondo tudru kodgi mondo giyud kakinya nikech okinya bola kuom jinia ni ji 500 olal to jogi wakene gin ng'agi to gi akar kany kel mano in fact kata kikelo gino kata kitero petition kata parliament tinya kata ne gi media nikech media ma une mwenu thuolo mar keto gik moko huyanga mondo gik moko kik pand the gi media the kata mana gi joweteni madhi bedo joneno na dieri atero list ni jo ng'ane gi ng'ane onge the next of kin en ng'ane gi ng'ane mondo kik wakel gi miluongo ni political tension unnecessary tension in the country. Anno ka kapoka mi thuoli chuo pachimogi kanno ka engineer Lazaro Kanyambok ngisa ka ene kaluore kod kaka katiba sani ochung no clear seat for opposition chief in the parliament. Koro bedo matek ne junior MPs junior MP ma obedo designed to minority seat mondo whip MPs to be vibrant in the house. Ma emomiyo wadwaro piecemeal amendment. Sani wan kaka local political analyst wan ema watemo pinpoint messes. Mano paro mar engineer Lazaro Kanyambok kokalo e Facebook kacha kamoneno wa live okinyi makawuona no kwa donge thulu marose rumo ami thuoli chiu pachi mogieko buya. Pero kamano nya. Pero kamano siep na engineer Kanyambok. Gima temo wacho en ni role mar opposition en mar wabunge te. Other than the majority leader, man head of government business in the legislature. Wabunge te nigi role. Role number dick in oversight. Let members of parliament or team oversight margi kwa niaba mar jopiny moyierogi. Mano wadhi bedo gi an active legislature. Kawacho na mogik mokwongo we register lit man go kuom lal kuom yawuot Kenya adek. Achiel kuom gi Bob Njagi is a personal friend of mine for many years. And alamo Nyasaye mangima niko yie to maknago gi jowetege ka kama entiere umna godo to sirikandwa ni bendo teme nikech en gi capacity mar kaka wanyalo yudo kaka wa recover yawuot wagi kagengima. Mano de bed a prayer mara ma ukichunya maiye mondo wayudo wadwa Bob Njagi gi joma moko. Kabe mbele kendo katieko akwayo ogando ajo winjowa ni wan kwadhi mbele jo Kenya joluo nyaka wago kogno leaders mwadhi yiero 2027 moving forward. Kwa yiero leaders nikech onyiswa ni mae ng'at ma uyier to wabiro bedo kwa ywak milele. Awinjo Kanyambok owacho kacha ni gin koro gine magidong ka gi pinpoint. Idong i pinpoint idhi register concern ne kanye if you are not part of the legislature.
concerns mag mismanagement of public funds. Nyalo mana bedo challenge avenues adi ariyo. Kidhi e court kata kidhi e od bura legislature. Ka you are not privileged, ni ok inyadhi kuonde ariyo to in piny ka. Itime nango. Mana miyo kaka mheshimiwa nowacho mbele. Ni as voters as citizens, surrender ratiro marwa mar wuoyo at the ballot. Samo wayiero jotelo. Jatelo kao authority no mar dhiga e od bura mar represent views magwa. Chik no bende wacho ni jatelo mwayierogi bende nyaka create a day ma oromo gi jomo yiere mar collect views mag jomo yierogi. Sami se collect views ni inform the kendo shape opinion ma inform agenda of the mara motions manti parliament. Mage ma indi copy to collect to committee level. Inyalo they go directly ka clerk to bedo o inform kata motion majo piny monade majo piny dwaro mitime od bunge. Mano momiyo one jopiny wang ni moving forward. Kik wayiere ji ni ng'ani osiemnwa. Kik wayiere ji ni ng'ani okelonwa pesa. That's my prayer to joluo kod jokenya. Erokamano ahinya Kennedy Obuya kaachiel kod Jared Kopio kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwagi kotudore kod keto sirikal tesre. Nyakwara Mugia Jwang in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar opiny okinyi ma kawuono. Onego bed ni jood bura timo tijgi e yo makare maneno ni ka nitiere gino ma ok long'o mabiro hinyo jopiny to gikwero kaluwore ni gina magiloso e lo jopiny duto mano yierogi e kuonde chung od bura mopogore opogore. Nyakwara Mugia Jwang akawo mana yueyo madundo gi sani bang'e tibiro bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Kik idhi mabor. Wadau, unapanga kwenda shopping hii wiki? Basi offer ndio hizi sasa. Citizen Duka the home of discounts inakuletea this week's Kapula wiki package na inatoka Jaza Supermarket. 500 ml Jaza Home Long Life Milk 6 pieces, 2 kgs ya Joy Max Maize Flour, 2 liters ya Rina Vegetable Oil, 2 kg ya Jaza Home Long Grain Rice, 800 grams ya Jamaa Cream Bar Soap, 4 packets ya Jaza Home Tissue Paper, 1 kg ya Jaza Home Brown Sugar, 50 grams ya Fahari ya Kenya Tea, 30 grams ya Pepsodent Cavity Fighter Toothpaste, 1 kg ya Jaza Home Green Gram, 500 grams ya Toss Detergent Powder. Ukinunua hii package kupitia Citizen Duka, utalipa only 2,020 shillings. All you need to do is piga *487*5# na ulipie saa hii kabado products hazijaisha. Ukishalipa utapata SMS ya kuconfirm that umelipa, and that means you can go to any Citizen Duka counter katika Jaza Supermarket near you, then you get to have your products. Unangojea nini? Sorakishe before saa stock iishe. Citizen Duka, the home of discounts. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kowech. Is Kalenjin your language of the heart?
Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaka ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Oyawre kowuok e county ma Kisumu ahinya mano e gweng' ma Kondele. Ing'eni wuoth Kisumu okrum mokikalo gi rech kama kata omena. To ahinya nikech omena jite biro yude en omena ma tich ma bende wadwaro mondo walos okinyi ma kawuono kantiere koda jatedo marwa ma bidhi konyowa mar loso omesle machiegni kabisa. Oyawre. Erokamano ahinya, inyalo mana ulo ne joneno ni in ng'awa tang'o mitimo. Erokamano kabisa. An nyinga James Agala to ajaka Nyamkago to ahero tedo.